mokalo ka bende Raila Odinga gi kweth mare ne oro ne gi kwayo ni gidwaro dhi e ng'anyo mamuol nang'o mino bila korok sirgi duto te nyako Ramogi jong'o biro bedo kwa minyuni bende par ni wantiere gi jofwambo ma bende ng'e ni dhi bede gwenge mopogore opogore ka ng'eno kaka ng'anyo ma kamano dhi bedo bende en fuongro ka paro ne ute mag fwambo inyalo paro ka duolo mar Communication Authority bende ngiso ute mag fwambo mopogore opogore mar mondo mi kik meny ng'anyo mosebedo ka dhi nyime kata kamano doho ne odhi choko wach ma kamano bang' Katiba Institute ne odonje koro apani en wach makare apani ute mag fwambo mopogore opogore ma bende nomeny biro bedo ka chiwo ng'anyo ma kamano achiel kachiel Nyako Ramogi jongo chako sani wada kiteketa ler kama yude ka ng'anyo chako ka watimo weche mag tuke wakelo nigia kotimore sama Joyce Odur kelo gazeta ama kelni achiel kachiel kotimore ponono ka okinyi ma kawuono timore ka weche manyien dhi nyime Sharon ng'awa wang'u ka ng'u chelo to ang'o dhi achiel kachiel kama chenro ma kamago bende timore mondo ibed kor ng'eyo gik ma timore e kor piny Kenya okinyi ma kawuono Joyce to kapani kanya ma kor ang' mana ka program chalo kawuono adhi bedo makare kalore ni weche mag ng'anyo giwacho ni ponono ka ute mag fwambo okomenyo gi yo makare to mano nyalo chiwo thuolo ne jo maundu ma ponono opondo e jogo mang'anyo mar mondo mi odhi mbele ko timbe gi maundu gigo ma bende ok ni kare ijiwo jopiny mar mondo mi kiwuok oko kacha ni dhi ng'anyo to bed ng'anyo mamuol maonge koko maonge tulo moramora kendo onge ketho mwandu mar ng'ata mane momiyo kochakore sani Nyako Ramogi jong'i chako tudri kodwa kicholonwa ote mari e namba mar ote machuok mainari 3 Facebook kacha kaka pile ibiro yudowa live Ramogi TV Twitter @Ramogi TV wiki kwil gi YouTube bende yudowa kacha Ramogi TV ka bende TikTok pod wanyonore kacha ramogi.tv kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara yuda Joyce Odur Twitter handle @JoyceOdur_. Nyako Ramogi jong mbui mar Facebook Twitter kaka pile iyuda @Sharon Ong'aw tudri koda Cleophas Oluoch Facebook page mara mano kachel koda ka Twitter Instagram kachel koda ka TikTok arwaki ni machiegni nikech ma Enrope nyamukongo hoid thondweche yeyote ako na huo mpango kesho kuleta vurugu kwa nchi yetu utakipata whichever level you are in the society whichever status mimi niko tayari nitakuwa kwenye mstari ya mbele so leo asubuhi wameweza kupata miili 2 We demand that the two call for an immediate truce. If they are fighting, it is the people who are suffering. Nyako Ramogi jong kwa moro mintiere machiegni weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'aw kwachakwe ni ugai mar obila Jafet Koome ogolo siem ne kweth Azimio machano bago odiochieng' ma kawuono kolero ni onge ng'anyo moramora ma oyango ma bende biro timore e pacho ka odiochieng' ma kawuono Koome olero ni giserida rita kwe malong'o mar biro rakore kod jok ma biro temo ng'anyo e dier boma okoni oganda kik bed gi luoro kendo odhi e tijegi kaka pile Walter Nyambaga nigi mathoth ka oloso kod ute mag fwambo kinyi ma kawuono ogai mar obila Jafet Koome oloso gi chir kendo golo siem mager pino ni onge ng'anyo mabiro timore pacho ka chieng' wuok tich kako chan kod Azimio Koome okoni onge barua mose yudo kowuok kuom jodito mag Azimio la Umoja hilo nataka kukuambia saa huu yeyote ako na huo mpango kesho kuleta vurugu kwa nchi yetu utakipata whichever level you are in the society whichever status niko na Land Cruiser za kutosha kutupa wewe nyuma ya Land Cruiser kesho siweki mtu kwa Prado yote nita arrest whoever you are ni kurusha wewe kwa Land Cruiser nyuma uende jela ufungwe milele Koome okoni jotelo masiero were yor ng'anyo kendo ketho mwandu nyaka kawne gi okang' mar chik kendo kata mana jorit mag bende nyaka koro gol mondo chwal kama chielo sasa ni mbunge unabeba mawe upige polisi sivyo halafu huyo polisi yakae nyuma yako tena kupatia security
So tu angwana. Kama wende mheshimiwa. IG atakupatia security. All those who have been involved in throwing stones at the police have withdrawn the security. Komio koni kweth magazimio madoni mondo yao sava otimano kolore kod chik mopogore kod ketho mwandu mag jopiny. Lakini mambo ya kutishatisha wengine tuache. If you have issues with me as a person, confront me, not young toddlers. Hiyo sababu unasema ikafunguliwe, enda fungua, sijui iko wapi mimi. Kwa nini unataka umeuliza? Nasikia wanauliza waruhusiwe kila street ya Nairobi. Wendo wakitembea wakiuliza sava. Koinange Street, Moi Avenue, Juja Road. Jameni, kwani usava anakaa kila pahali kwa jiji na Nairobi? Komio ji oganda mondo ya utijegi kaka pile. Kendo kik gibed kod kibaji kata luoro ni maro bila biro rito mwandu margi dier boma. Tumesikia wengine wanasema sijui hata kesho wataleta vurugu jiji na Nairobi. Hakuna jambo kama hilo litafanyika. Tuko tayari kama kikosi cha polisi kuhakikisha kuna utulivu kwa nchi nzima, na kwanza jiji letu la Nairobi. Manakodong seche to ng'anyo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bro chakore chieng' tich mana kaka ne gichano. Ywarruok ma ka kod kacha chalo kagima bro dhi nene kind obila kanyakla kod kweth mag Azimio ma biro kaluwore kod wach mogolo kod ogai mar obila Japhet Koome ne ok oseyango ng'anyo moro amora bro timore pachoka. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kopogre gi mano, ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga owacho ni ng'anyo margi biro dhi nyime maonge leo. Raila kono ogai mar obila Japhet Koome ni kweth mar Azimio osechiwo milome mar ng'anyono kendo gibiro luwo chik e kinde ng'anyo. Odinga ne oloso e kinde mano yuore alam e kanisa mar Jesus Teaching Ministry kod Penwell e county ma Nairobi. Nyasi malame kuonde lamogo. Jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance okwedo buok ma ogai mar obila mapachuka Japhet Koome bogo kweth no ewi ng'anyo mochan bagi chieng' wuok tich. Vile mshambiwa hapa, sisi tumepeana notisi kwa polisi kulingana na sheria. Bwana Koome, koma kabisa kesho. Usilete fujo. Koome wewe koma. Unasema ati utaweza kushika kila mtu. Mimi niko tayari. Nitakuwa kwenye mstari ya mbele. Bwana Koome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuonane na wewe. Raila noten gi jatend na Kenya Martha Karua, jatend DAP-K Eugene Wamalwa, jatend Roots Party George Wajakoya, Jod Bura Kamotingo Jod Bura Masuna West, Peter Masara kod Babu Owino mar Embakasi East duto mano singo suno jo Kenya mondo mi wuog oko odwara tichgi. Koro nyaka wabugu bang'e mokwongo kaka oganda. Ok inya dhi e lweny ka in kendi. Koro oganda magi nyaka bugi, koro oganda moko timre nade donje. To maandamano adira mar Nyasaye ni en mar Kenya mangima. Giwacho ni wandgi giloro, kech ushuru koro ni malo, to jo China be koro biro timo nyaka ohala ma japiny matin emonego tim. Negotiation no dhi bedo negotiation ne duoko mogo piny, stima iduoko piny, kwa cost of living dok piny. Mar ariyo, negotiation ne wach IBC. IBC sani kwawe ni mondo joge oyier ng'ani dhi yiero IBC commissioners abiriyo ng'ata achiel. Jotelo weche mosebed kiwacho jatend piny Kenya William Ruto kobogo jo ng'anyo mag Azimio wila ni chik mapachuka oyienegi bago ng'anyo makamago. Na kesho asubuhi na mapema tokelezea tuende kazi ya kutetea haki zetu. Katiba yetu imetupatia haki ya kuandamana. Na kuandamana is a way of expressing ourselves, expressing displeasure. Lakini kila mtu kesho atoke. Wengine tumekufa kimwili, roho iko, the spirit does not die. Na Ruto, bei ya unga ifanye nini? Bei ya stima ifanye nini? Ni haki yenu. Hatufanyi hii sababu ya Raila Odinga, ni sababu ya ninyi wa Kenya wenzetu. Bendene giromo gi jo ohala manyama Kima County ma Nairobi mana osiro ng'anyo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kage yuago pek mar ngima. Unipiganie ndio watoto wangu wawe na njia, so that they can prosper, so that they can have something to take to their children.
ameambiwa ashukishe unga kitu kidogo tu, mwananchi analia anataka unga ende chini. Mabire seche ma ogai mar obila Jafeth Kome oramo ni ng'anyo mochan baguok tich gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance en tok chik ka koro singo ni obila biro rakore gi jogo moyudi e ng'anyono. Kitu ambayo ungefanya ya kwanza kama ungeingia kule ni kuangalia hali ya wafanyabiashara ndogo ndogo kama hawa. Hawa ni mahustlers. Mambo ya ushuru kwa biashara ya rejareja hii haileti faida kwa serikali. Unaumiza watu wadogo ambayo wana kila siku wanafanya jitihada ya kuweka ugali kwa meza. Na tulifurahi sana kuona wanabiashara wa Nyamakima wakitoka hapa wakatoa notisi kwa hii serikali, wakaandamana kutoka hapa kwa amani hadi ofisi ya naibu wa rais. Nyakwara mgajwang report makamano chunwa gija fombo marwa Lydia Okeyo. Kopogre gi mano, jod bura ma otenore kod kweth siasa mar Kenya Kwanza koro wacho ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta ema konyo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod omenda mar bago ng'anyo e pacho kae. Kane gilose kanisa moro e boma ma Thika, kaunti ma Kiambu, jod burago ne okwero Kenyatta ni obed kaka jatend piny machon manosedhi yweyo mar miyo nafas sirikal manie apis mar mondo miyo tine jopiny. Jod burago mano yuore alam mar goyo erokamano ne yiero mar Moses Kuria kaka jatend migao, kata kamano ne omedo ni ng'anyogo ok bi mono sirikal mano mar William Ruto chopo singo mane oketo ne oganda jo Kenya. George Bati nigi mathoth. Unajua nyinyi ni Wakikuyu na mko na pesa na mlikuwa na power kubwa sana. You are powerful. Mlikuwa mmesimamia Kenya. Mimi sisemi ni nani. Please stop financing baba. Ndio William Ruto aweze na serikali yake iweze kufanya kazi ambao tumesema tutafanya kwa wakati huu. Mimi nauliza Uhuru. Na waliomwona ng'ambi. Kwa hii maandamano ako wapi? Atuambie kama ana support maandamano. Tumemsikia akisema Raila bado ni mkubwa yake na ndio president wake. Na kwa sababu mambo ya maandamano iko na Raila, Uhuru, are you with Raila in maandamano? Mwenye kutoa hii pesa sisi tunamjua. Na mimi niwaambie ndugu yangu kutoka nyumbani anaitwa Uhuru Kenyatta. Nikwambie hata Moi ambaye tulikuwa ametupiga sisi wa Kikuyu, wakati Kibaki alichukua serikali, Moi hakusugua Kibaki. Alienda zake Kabarak akamwachia Kibaki. Kibaki naye mzee wetu marehemu tulibaki tunamwenzi sana, hakumsumbua Uhuru Kenyatta hata siku moja. Hata siku moja hamkusikia Kibaki amesema ngoe. Sasa kwa nini Uhuru anasumbua Ruto? Jameni. Si upumzike ukae pale nyumbani bwana. Kopogre gi mana tiri nyake kaunti ma Kisumu. Johale boma ma Kisumu pod nigi kiawa kaluwore gi ng'anyo mar kweth mar Azimio ma giwacho ni gibiro bago odiochieng' ma kawuono. Ma ibiro kata bedo ni jotend boma ma Kisumu kaachiel gi josiasa ne otemo jiwo gini mondo ng'anyo ma kamano biro bedo mar kwe. James Okoth nigi mathoth mar lipodne. Kane giloso kod Ramogi TV e boma ma Kisumu, johalago wacho ni pod gin kod buok kod kiawa kata ka ng'anyo ma ochani biro timore e bomano biro bedo mar kwe kaka ne osingi gi jodito kod josiasa mabomani. Demonstrations manotimore last week no kwa yawo biashara nikech ne waluor ni gik moko biro kethore to nitie joma nyalo donjo be makwal gik moko. Koro ne kwa yepo kata makiny timore kinyni be waluor yepo. Ne wayepo as usual but no bawag tiagas no chuno mondo wadog e ot. Koro ng'anyo makinyni ok wang'e ni nya bedo nade. To nikech abala wango wacho ni mondo kiny wantie kod protection moromo but pod wantie gi luoro nikech kalure gi last time no nyiswa but police no riembowa ok ne watiyo. Wanyalo vumilia sani lakini mbele wange ni wabero gimoro maber ka serikali ofwenyo wa sani sana. Dhano nigi kech. Koro ok wanyal raise
biashachwa ne wayawo to jomoko to ni barabara. Koro afadhali walor. E ng'anyo mane otimre e juma mokalo, johala mathoth e bomani ma Kisumu ne ochuno mondo olor kuondegi mag tich bang' jong'anyo chako rakore kod obila. Kuonde ohala moko bende jong'anyo moko ne odonjie ma oketho gik mane oweyo lal mathoth. Timbe mane okwer gi okang' mager kod gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o. Ng'anyo makamano bende yande okelo rochruok mar somo e boma ma Kisumu. Gino ma jolony wacho ni kidek timore kendo wuok tich ka jonyuol pod nigi buok kod kiawa. Nyithindo manie town dhi hinyre kabisa. Already last week noseneno gimotimre, to ka dhi medre next week, gi kako dhi bedo every Monday gi Thursday, to nyithindo manie town dhi hinyre. Koro wan kaka jopuonj gi jonyuol wakwayo ni mondo dialogue obedie mondo wabed gi solution e education system. Chieng' Ngeso, jotend boma ma Kisumu kaachiel kod josiasa ne otimo romo mar kelo kanyakla ji matimo ohala mar bedo kod winjruok makare e wi ng'anyo mawuok tich kod tich ang'wen. The government that is in Kisumu County is an ODM government. So when our party leader speaks, we have no otherwise but to heed his call to demonstrate. We will demonstrate on that day, but it will be peaceful. Police, ni political leaders want to demonstration. Ne uru keto gimulo ni marshals ma defend. Ko neno je kuomora mora yu ngata miwinjo kawache ni wadwa dhi keto gir ng'ane, kel ka police mondo gi odak oriaga. Kata kamano, oganda ma Kisumu bende okwa mondo obeda kicha ne jomahundu e kinde ng'anyogo kendo chwalo lipot ka obila mondo okawnegi chik. Kiawa koro okwako johera mag jo Azimio ka koro obila okumo ng'anyo makamago kaka yande ochiki ni chieng' ok tich kod tich ang'wen. Kata kamano, imedo siayo tim maundu e kinde mag ng'anyo ka ikwayo oganda mondo orit mwandugi giwegi. James Okoth, Ramogi TV. Nyakoro mgejonko uke kaunti ma Kisumu atiri nyake kaunti ma Homa Bay. Moko kuom josiasa masiro lwedo jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Homa Bay. Okwayo gai mar Azimio la Umoja Raila Odinga mondo chungo wach mar ng'anyo ka giwacho ni ng'anyo biro mana kelo kethruok mag mwandu kod lala mar ngima. Josiasa go kama oting'o jaod bura machon mar Rangwe Martin Ogindo, jakom mar Lake Victoria South Water Works Development Agency Odoyo Widi, okoni ng'anyo miyo uchumi mar piny Kenya biro mana medo rochore mar miyo oganda yudo pek mar ngima. Odinga ubendo gi kwa mar mondo mi obol piny wach mar ng'anyo mabende osechanogo. Negiloso gi jofwamb weche e gweng' Manyahera e kar chung' od bura ma Kasipula kama gikone oganda okwa mar mondo mi kik yie dhi e ndara ka ng'anyo kendo mar mondo mi ojiwgi mar mondo mi gisir lwedo jatend piny William Ruto mar mondo mi dongruok makare odhi e counties makaluo. Wan kaka onagi wach mar maandamano, yo madhi e maandamano opogore gi yo madhi e maendeleo. Nyaka koro wang'ad bura ni maandamano koso maendeleo, nikech nyocha nochikwa ni wadhi State House to wuodhno bare. Koro sani ka kiny wawuok wadhi e maandamano to wawuotho kwadhi kanye, nikech maandamano mwasetimo waneno kosekelonwa lal e piny luo ka maloka mora mora. Nenore ni maandamano dong' ne joluo kendgi. Maandamano mar joluo kendgi onge gima nyalo loso e Kenya ka. Omiyo wakwa joluo owere gi weche mag maandamano, oriwre gi jo Kenya e gero Kenya manyien. Kawuono koro wapuonjo nyithindwa ni gimoro amora ma ok iyiego idhi e ng'anyo. Wasechopo e piny luo ka kata kama ka nyithindo rem e sikul to jonyuol oting'o boke gidhi ng'anyo e sikul ni mondo giriemb japuonj. Magi gin gik maricho ma wapuonjo nyithindwa. Ok wanyal bedo ni ka oro nitie piny to wang'anyo ne sirikal to Nyasaye makelo koth. Kata Nyasaye owuon be nowacho ni adwa ni uti ndalo 6 to chieng' achiel kende ma ulama. Mar Raila Odinga ni to kawo ndalo 2 ni meke mong'anyogo e kor piny. Adwa ni mondo akweru ni ng'anyo onge gima biro kelo noga. Koke kaunti ma Homa Bay atiri nyake kaunti ma Siaya.
Moko kuom jotele kaunti ma Siaya kod jodongo okwayo gavana ma Siaya James Orengo kod jalupne mondo olos kindgi kaluwore gi pogruok e paro masani neno. Magiwacho ni nyalo kelo ng'ikruok e chopo singo mag dongruok ma bende jotelogo nomiyo Uganda e kaunti no. Lido Keyo nigi mathoth. En ote manochiw gi moko kuom jotelo e kaunti ma Siaya kama oting'o mane en gavana ma kaunti no Cornel Rasanga, jaod bura ma Ugenya David Ochieng kod jodongo maya Lego ma Ugwe manokwayo twak mapiyo e kind jotelogo. We hate to see divisions and violence among the people of Alego who voted for both Oduol and Atandi. We demand that the two call for an immediate truce, and if there is anything that needs to be resolved, proper mechanism be resorted to. Our two sons and must stop washing their dirty linen in public. Jotelogo ne uwe kati mohala mahawinga man machiegni gi kar jot ma jalup gavana ma Siaya William Oduol kotelne gi jakom mar Stephen Okumu kama ne gilieko ni kata jorit mag Oduol osemaye gi tend county no kakoro gidwaro mondo duok jorit go ne jatelo no. Matters relating to security cannot be treated lightly. Return Oduol's security unconditionally, immediately and without further delay. Otherwise, we will take this to mean there is a deliberate attempt on his life. Bendegi wacho ni pogruok manenore kin jotelogo en mago mag tich kendo ok owinjo kel e mbele Uganda. It is bad enough that contrary to the law customs, the disagreements have played out in public burials. Worse still is the fact that our youthful member of parliament has allowed himself to be manipulated by the office of the governor to take sides in a dispute that was largely an administrative matter between Governor Orengo and Dr. Oduol. Jotelogo oseo moko kuom weche mosebedo kaliekore ni jotelo moko pango thicho ko jalup governor no ya PC. What Oduol complained about was that he was being given the duties that he could do. Instead, they were giving him newspapers to read. Could that really warrant a person from Yimbo, which of course is a part of Siaya, going all the way, or going out of his way to tell us that Oduol needs impeachment from the parliament? On a serious note. So when we read that, we are seeing the mischief. We are seeing there is no agenda to undermine Oduol out of nothing simply because he's Oduol. Jaod bura ma Ugenya David Ochieng wacho ni jodak ma Siaya ni kod dwaro maneno ni dongruok otimore kaunti no ka ok gideo pogruok mani kin jotelogo. Ningependa kuuliza Bwana Orengo na Bwana Oduol kwamba hizi hatoki malumbano. We don't want to know who has stolen what or who has done what. What we want as a county is service delivery. Sawa sawa. Governor na deputy wake wapigane penye atuko, wakitoka wanatoka na madawa za hospitali, wanatoka na mbegu na mbolea, wanatoka na mambo ya pesa ya ECD, sio mambo ya kelele kila siku. Governor machon ma Siaya Cornel Rasanga wacho ni oyie kelo kanyakla jotelogo mondo migiti kanyakla wirani gin jotelo mano Uganda county ma Siaya oyiero gi kwan mamalo mar ombulu kendo ok ginyal yie gi magisebedo ka gineno no dhi mbele. I have been hearing of the wrangles in the press, and as I had promised earlier, I need to sit them down to let them know that if they are fighting, it is the people who are suffering. So the sooner they solve their problems, the better. Ne koromgaji wangi report mar Lido ke county ma Siaya bende makelo wa igiko mar weche manyien okinyi makawuono dakika ni 32 tok saa 12 mar okinyi. Chenro podi elach gisane dhi kaw yo matin nyaboda Joyce Oduor kelo ni nonro mar gazet kik di mabor. Chieng maraboro Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin, gweth mar koth, kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV.
Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimora mora ne en mar miriambo. Mano barua mar miriambo. Gimana pando okibiyudo. Weche era medo bedo matek kendo mapek. In kende midwaro dhurufka to in okibiyude. Sabki. Aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abro riembi e od Mikenda. Abiro kai mondo achul kuoro. In ni wuondre wuonda kai to koro sani in idwa riembo. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Nyithinda bo bedo kamoro achiel kendo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mane Ramogi TV. Kik bai. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mipni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mane Ramogi TV. Kik bai. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Oyawre kendo nyakora Ramogi Juang kamoro mora ma intiero kinyi makawuono ageno no kinyi mari dhi mbele e yo makare gisani mana kaka iseneno bang' yudo weche manyien mabendo kelni kanyo kod nyawadwa Sharon Ong'ao. Gisani koro wadonje nonro mar gazeta mar lidho ni moko kuom gigo kata moko kuom weche mabende omipek okinyi makawuono mar mondo mi ibed kod siso gazet momori okinyi makawuono inyalo dhi nyiewo oko kacha ibed pinya isom e yo makare kalore ni wan walidho ni mana mapiyo piyo to in kod inyalo bedo kod thuolo makende mar somo iye matuto. Okinyi makawuono abedo kod thuolo makende mar bedo kod jafuambo wadwa mano Eriko Keyo Kizito mwadwa lidho godo gazet. Kizito chiew nade okinyi makawuono? Joisa chiew makare kendo wadwoko erokamano Nyasaye nikech omiwa juma machielo mar mondo mi wadagi. To en juma mabende weche thoth mana kaka notimre juma mokalo. En wuok tich mabende koro ng'anyo nitiere. To en ng'anyo mabende koro nwaneno ka ogai mar obila no wach ni ng'anyo makamano ok opuodho koronge. Koro darito ni to dhi bedo nade chieng' makawuono. To mana kaka isewacho ne en juma mabende ng'anyo biro bedo wang'eni ng'anyo biro bedo kawuono chieng' wuok tich kaachiel kod chieng' tich ang'wen e kinde mabende ibiro mar mondo mi walidh gazet chal mar kod lwasi chalo nade oko kanyo. Kana wuotho tang'iyago turubina neno ka ochalo gima ji opogre kaka wuoth timre ka pile nikech okinyi kaka seche mobiro chiro ka ji mawuotho e barabara ng'eny kadhi kuonde mag tich to sani nano na ji matin. Koro aparo ni seche moko luoro nya bedo nodonjo chuny jomoko ma koro ginya bedo utegi ok ginya chopo kuonde mag tich kalore kaka ne gineno kaka kinde mokadho obila ne rakre kod oganda kendo ni geng'o jomoko ipenje ni tidhi kure ma koro nitie jomoluoro weche mag tiagas gik makama koro nya bedo jomoko nenre no bete utegi. Kata kamano wantiere mana kod geno ni ng'anyo ma odiochieng' makawuono onego bed ng'anyo no mar kwe maonge ketho mwandu mar ng'ata ng'ata kendo ponono onge ng'ata ng'ata ma bende biro donga kod hinyruok. Wachako nonro mar gazet okinyi makawuono Kizito. Adwa ni wachaka yanga kod gazet mar The Standard. Kwang'iyo gazet mar The Standard thuon wach mabende omipeka e kwanyalo mana ng'iyo. Nyaka sani koro nitiere grube mopogore opogore kata jotelo e sectors mopogore opogore masani koro kwayo jatend piny William Ruto kaachiel kod ogai mar Azimio Raila Odinga mar mondo mi obed piny gibede twak ahinya ahinya kotudore kod chungo ng'anyo masani Azimio la Umoja One Kenya Alliance bago e pacho kae. Ng'anyo mabiro timore kawuono kendo biro timore chieng' wuok tich. Kwanyalo mana ng'iyo moko kuom jotelo mabende
temo mar nyiso gi mar mondo mi gibed piny kalure ni ng'anyo biro kelo koko kata biro kelo tungni makoni kod kocha. Wachako kae wantiere kanyo kod jagoro maduong' mano mar riwruok mar jopuonj mar Kupet mana kelo Misori. Ka bende wacho kanyo ni negi yawo skul moleo mano dwe mar achiel mano mahiga ni. Kendo nyaka sani koro kopo nono ni jopuonjre okoso somo kuom odiochieng' kata achiel, mano nyalo rocho kalenda mar somo, nyalo miyo somo dhi aruya kendo biro keto jopuonjre kama tek. Wantiere kod jotelo mamoko kanyo be Kizito. Joyce, maro koro jotelo wuoyo. Kendo kineno kanyo nitiere jagoro mar Kotu mano Francis Atuoli kagi wacho kanyo ni oganda ma jo Kenya thoth gin jogo matiyo tichulo odiochieng'no. Maiso ni ng'anyo makamagi komono gidhi tich o gidhi yudo gino magi nyating'o magidogo dot. Kono koni gin kaka Kotu gin gichung' mar neno ni ratiro mar jotich oriti. Kendo kineno kanyo Bishop mar kanisa mar Kopere mano Anthony Mueria bende nowacho kanyo ni koro go kwa jotelo ariyo gi mar mondo mi yud yore makare mar kelo kwe ni yiero noserumo koro en mana ni gibed piny mar ging'iane yore makare ma gikelo godo kwe. Dhano wuoyo kanyo mathoth Joyce. Koro oganda kwayo ni mar jogi mondo mi obed piny nikech kineno kata kako ndik kwa gazet ni wacho ni idwaro bolruok. Idwaro ni ji ariyo gi mar mondo mi koro omanyane ka ginyalo bedo piny mar mondo mi giwuo nikech giwacho ni ng'anyo ni rocho weche mathoth e pacho kae. To bende kwa ng'iyo wantiere kanyo nyaka gavana machon e kaunti ma Nairobi mano Ann Kananu en bendo chwalo pache kanyo. Wantiere kanyo kod mano Nerima Waiko ma Ojiwa ma bende en executive director mano mar Siasa Place. To bende wantiere kod riwruok mano mar oganda jo Salam mano Supkep. Gin bende nyaka sani gikwayo Azimio la Umoja kalure ni sani wang'eyo ni wantiere dwe mano mar Ramadhan kama bende oganda jo Salam oriwore kanyakla mar tweyo ka gilamo Nyasaye. Gin bende gikwayo Azimio kaachiel kod Ruto, jatend piny William Ruto mar mondo mi gibed piny etwa ka bende ka wachore ni sani koro gidwaro lwasi makare ahinya to e kindegi ma bende gintiere e tweyo ka gilamo kalore ni tungni makoni kod kocha mang'anyo nyalo kelo nyalo rocho chenro mag ng'anyo. Wach makamana aken wacha kod mano ma bendo mipeke it gazet mar 4 mano mar gazet ni mar The Standard okinyi makawuono. It gazet mar 4 kanyo nyaka sani wang'eyo ni pogruok e paro nitiere ahinya e kind obila kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Nyaka sani wang'eyo ni kweth mar Azimio la Umoja juma mokalo ne waneno ka gindiko ne obila ahinya to e boma ma Nairobi ka gilero negi kuonde ma bende gibiro bedo ka gibage ng'anyo. Kata kamano nyaka sani jatend obila mano Inspector General mar obila oramo ni ng'anyo ok onego bed ni timore ka bende koro Raila obwogo obila mar mondo mi obi omake kaluore kod ng'anyo makawuono. Joyce mago koro mana weche mag ng'anyo makoro mako piny moketo mafanda nikech nwaneno chien kanyo ka Azimio kanotelne kod gavana ma Kakamega machon Oparanya ne gidhi magichwalo bokego mane giwacho go kuonde ma gidhi time ng'anyo. Koro kanyo chopo odiochieng' manyoro to neno kogai mar obila wuok ka wacho ni gipuodho ng'anyo makamago mano koni ng'ano motemo dhi ng'anyo jotelogo gibro mako gi to kendo gidhi keto gi mane nyamburko ma gin godo mathoth mag Land Cruiser to gitero ge jala magi twege chuth. Wach mano miyo jatend kweth mar Azimio Raila Amolo Odinga nokone ni tem ni kendo kikioro bila in mibia achiel maka ni kenda dhi bedo para mambele manyime e telo ne ng'anyo makamano. Koro magi weche ma bende kineno kanyo kata jatend migao mar Rita Kithure Kindiki bende nowacho kanyo nang'o ni dhi chopo kama koro gidhi kelo chike manyien mondo kadhe od bura maketo mageng'o weche mag ng'anyo gi. Koro Joyce kauneno odiochieng' motedre kanyo mag ng'anyo nikech obila ok opuodho ng'anyo ni to kweth mar Azimio kotele kod Raila Amolo Odinga to ramo ni ng'anyo gidhi timo giwacho ni ok en tij obila mar mondo mi ochung ng'anyo. Gima dhira Kizito en kalore ni ng'anyo to en gino mabende katiba oyiene jo Kenya bago ng'anyo mamuol. Kweth mar Azimio la Umoja ne otimo gima kare mar mondo mi gichwala ote mar gino obila ne wabro bedo kwa ng'anyo chieng' wuok tich kaachiel kod chieng' tich ang'wen. Gima onego bed no obila onego bed ni timo ponono chiwo arita makare mar mondo mi jomaundu kik donj ei jogo madhi ng'anyo. Kata kamano nyaka sani waseneno ka obila
wacho ni ng'anyo makamano en ataro mar chik, ok en ng'anyo makare, kendo ng'ata ng'ata maponono ibiro yud kod wanyalo wacho ni silaha moro amora ma ok ni kare e kinde mag ng'anyo ibiro maki. Kata kamano wang'eyo ni odiochieng' ma kawuono we warita ne wane gino ma bende biro timore kaluwore ni ma pod en ywaruok mapek. Ka bende waneno jatend NAK Kenya mano Martha Karua, kwanyalo mana ng'iyo gi piny kanyo gino ma bende Martha Karua nowacho kanyo. Aka bende Martha Karua wacho kanyo ni ng'anyo en gino ma bende oyiere e piny ngima, ni jopiny onego bed ni ng'anyo. Mar mondo mi ponono ka nitiere gino ma gikwedo e piny owacho, to gino iwinje yo makare kal tudore kod ng'anyo. Jafet Koome kaachiel kod Kithure Kindiki to kwedo weche mag ng'anyogo. Joyce, chik mar Kenya kare 37 pende 37 oyiene ng'anyo e ng'anyo mamuol ma japiny nigi thuolo mar timo ng'anyo kojur ne piny owacho koneno ka weche moko ok dhi kode makare. Koro Joyce, Azimio notimo kare mar chwalo oboke ne obila manyiso kuondego ma gidhi timo ng'anyo, nikech chien kacha waneno ka obila nowacho ni negi timo kwayo makamano moleo, nono bende gitimo ndalo 3 chien, to koro kanyo gisetimo cha kendo koro aneno ka gikoni ma ng'anyo onge, ng'anyo ok timre. Kata kamano kwa dhi mana mapiyo piyo wechego ma bende pod otudore kod ng'anyo, adwa ni wang'e ane wach mantiere it gazet mar 6 mar gazedni mar The Standard. It gazet mar 6 e gazedni mar The Standard sani koro pogruok e paro nitiere ahinya to e kind oganda jo Salam. Ka bende nyaka sani koro iwacho ni nitiere jogo ma ponono dwaro ni jatend Azimio la Umoja Raila Odinga kaachiel kod Ruto bed piny obede twak makare Raila ochung' ng'anyo. Kata kamano nitiere moko mawacho ni ng'anyo en gima kare kaluwore kod pek mar ngima ma jo Kenya kale gi sani, ji odhi adhi ndaro bag ng'anyo mamuol. Kata kamano pogruok e paro koro mienjo kae. Joyce, oganda mar jo Islam ma bende koro ingo dwegi mar Ramadhan bende koro wacho ni nitie kod pogruok kanyo, ka nitiere moko ma koro sundo Azimio mar mondo mi ochung ng'anyo makamano, ni ng'anyo makamano rocho chenrogi mag alam kata Ramadhan magiinge dweni, to moko to wacho ni ng'anyo makamano onge kaka rocho chenrogi magigo, koro giwacho ni ng'anyo makamano ni kare nikech ngima giwacho no idho. Koro ng'anyo bende yo mar jur godo, kata giwacho ni mano bende dhok ma piny owacho winjo, koro gin giwacho ni ok gineno rach moro amora e ng'anyo makamano. Koro magi weche mantiere kanyo Joyce, kech ng'anyo osetimre to ng'anyo bende miyo gik mang'eny chung'. Koro nitie jo Islam moneno ni ng'anyo ni miyo nyamonogi kata chopo kuondegi ma gidhi gichokre kanyakla. Kendo wach makamano bende pod aneno ka omi peke it gazet mar 7, konyalo mana ng'iyo it gazet mar 7 mano mar gazedni mar The Standard. Nyaka sani bende pod nitiere jotelo mopogore opogore ma bende pod ikwayo jatend piny William Ruto kaachiel kod Raila Odinga mar mondo mi obede twak. Nwaseng'iyo jotelo mamoko it gazet mokwongo mano moriwo jagoro maduong' mar Kupet mana kelo Misori, jagoro mar Kotu mano Francis Atwoli. Ka bende giwacho ni Jakupet to ng'iyo wechego mag somo gi mang'anyo biro ketho e sekta mar somo. Kotu to ng'iyo kacha kaka ng'anyo biro rocho chenro mopogore opogore mag ohala. Wantiere kae kod gavana machon e kaunti ma Nairobi kae mano Ann Kananu. Nyaka sani en korka koro wacho ni piny Kenya en piny maduong' moloyo ng'ata ng'ata. Ka bende sani koro okwayo Raila Odinga kaka jatelo mar mondo mi jatelo mabendo oluonge kanyo makare ni wayango kaka wuonwa kendo ng'ano mwamiyo luor. En kaka ng'ama wuoro ne jo Kenya mar mondo mi ochung ng'anyo makamago, kowacho ka ni nitiere yore moko mopogore opogore maponono inyalo winj godo ng'ur mabende kweth mar Azimio la Umoja nitiere godo. Joyce, magi koro jotelo momako fuondego madongo mag dongruok mag oganda ma koting'o kuonde mag somo, kuonde mag tije. Koro ineno kaka kuonde mag somo giwacho ni ng'anyo makamako dhi mbele to dhi rocho kalenda mar somo ma giwacho ni skul noyaw moleo. Bende kineno kanyo gavana machon mar Nairobi Ann Kananu bende wacho kanyo nang'o ni Kenya duong' moingo ng'ata ng'ata, ni koro jogi obed piny mar mondo mi olosi mondo mi Kenya oyud kaka wuotho. Wacho ni weche makamae rocho weche mag ohala, weche mag dongruok mopogore opogore pacho kae. Koro gikwayo ni loso mondo obedi, to sama ikwayo loso mondo obedi ni ineno ka jalup jatend piny Kenya bende chien kanyo noram ni kik obed loso mar ni mosruok ma ng'ato biro ni okawe bath sirikandgi. Koro wadhi neno to dhi bedo nade.
sama ng'anyo be ko donje tielo mar ariyo odiochieng' ma kawuono. Kata kamano pod wakwayo mana jo Kenya ni ponono ikawo okang' mar wuok oko kacha ni riwori kod kweth mar Azimio la Umoja ng'anyo kotudore kod pek mar ngima weche mopogore opogore ma bende Azimio dhiro to ne ni ibedo e ng'anyo mamuol maonge ketho gimoro amora, onge ketho mwandu mar ng'ata ng'ata, kendo bed ng'anyo mamuol maponono wanyalo mana neno ka ji wuotha mos gino ma bende waneno manotimore e pinyno mar South Africa mar mondo mi ponono obila bende kik ti kod teko mang'eny ahinya manyalo hinyo godo jopiny. Adwa ni wadhi e it gazet mar 8 mar gazedni mar The Standard. Nyaka sani wang'eyo ni odiochieng' manyoro jatend piny William Ruto nowuok e pacho kae kodhi e limbe e pinyno mar Jerman kaachiel kod pinyno mar Belgium. Ka bende nyaka sani wacho ni limbe makamano en mar kelo dongruoge mopogore opogore pacho kae, mano moriwo mano mar renewable energy kaachiel kod green industrialization kaachiel kod jiwo kata tego weche mag ohala e kind piny Kenya kod piny Jerman kaachiel kod pinyno mar Belgium. Joyce ma wach manyo wach kod jalo wach kar jatend piny Kenya Hussein Mohamed manyo wachi jatend piny Kenya William Ruto wuok e pacho kodhi limbe mag pinje mag wasunge kuom ndalo 4. Koro wach ni weche mag dhi modhine kanyo gin ng'iyo wechego mag tudruok e weche mag ohala. Koro jatend piny Kenya wuok to samo wuok ni bende koro weche koro pod nitiere pacho kae. Koro wageno ni seche moko kodhi kuro to twak en twak madhi kelo konyruok ne piny nikech piny wuotho kon gi koni ni piny onge manyalo chung' kende. Koro sami tudri gi pinje moko eka yudo magin godo to wabe ma wan godo watero gi eka ohala marwa bede mochung' maber. To ka wan go ohala ma wageno mana mowuok oko to wan onge mwanyalo tero to wabedo kod rochruok ohala man winjo ni ohala kethre kendo koro piny bedo kod ochumi mochung' mayom. Ka bende kinde ma bende Ruto biro bedo ka limo pinyno mar Belgium e kinde ma bende nitiere limbe oko mar piny Kenya kae, igeno ni obiro romo kod Prime Minister mano mar Belgium Alexander De Croo. Ka bende romo makamano igeno ni biro bedo ka jiwo weche mopogore opogore mano moriwo weche mag thieth, weche mag bedo kod chiemo moromo e pacho kae kaachiel kod kedo kod oro kaachiel kod ngaji ma bende okwako piny Kenya, wechego mag ohala kaachiel kod keto mwandu e pacho kae. Wantiere kod geno ni tok limbe makamae ponono piny Kenya biro bedo ka winjo maber moloyo kata biro goyo okang' machielo e sectors mopogore opogore ma bende nyalo konyo jopiny. Adwa ni wadhi mana mapiyo piyo wang'i ane ni wach mantiere it gazet mar 12 mano mar gazedni mar The Standard. It gazet mar 12 nyaka sani wang'eyo ni nitiere tuo moro ma bende omuoch mane piny libamba ma Tanzania, mano ma bende iluongo kanyo ni Marburg. Nyaka sani koro iwacho ni piny Kenya osechako bedo akicha ahinya ahinya kaluwore kod muoch mara tuono mar Marburg e piny libamba ma Tanzania. Ka bende nyaka sani iwacho ni kuondego kata counties ma bende okiew kod pinyno mar Tanzania nyaka sani koro rido kanda kata rid chike kaluwore kod wuodhi matimore e tong' mag pinjego mar mondo mi tuono kik donje pachoka. Joyce tuo mar Marburg ma koro iwacho ni omuoche piny mar Tanzania kucho, iwacho ni ranyisi mage chal kod mano mar Ebola ma bende kinde machien kanyo nwaneno ka nomuoche piny mar Uganda mano kelo midhiero malich e pacho kae. Mano miyo nokonwa ni wabed akicha, jogo motelo ni weche mag thieth nobed akicha, kata counties mantie tong' onyis mar mondo mi obed akicha. Kata kineno kanyo kaunti mar Busia bende oseikre kanyo mar keto kuondego mibro kete jogo madipo nono ni bro yud ka ni kod midhusi ma kamae. Koro Joyce piny obed mana kicha, kuonde mag thieth oket mana motegno, yedhe oket makare mar mondo mi okonywa warakre kod midusni kadiponi omonjowa e piny mar Kenya kakuok e piny mar libamba. To mana kaka isewacho, iwacho kae ni Marburg en tuono, wanyalo wacho ni en tuono ma bende ikelo kod kute, ka bende inyalo lande ahinya ahinya kokalo e olap, kokalo e remo kata kokalo e pi wang' kata e oko maduong'. Mage yore mamoko ma bende tuoni mar Marburg landore godo. Ka bende nyaka sani koro piny Kenya osechako ikore makare ahinya ahinya mar rakruok kod tuoni mar Marburg. Wang'eyo ni kinde ma bende tuo mar COVID-19 nodonje pacho kae, piny Kenya ponono ne onge kod ikruok makare. Mane ma wanyalo wacho ni nomiyo piny Kenya onyorore ahinya kata tuono onyoro piny Kenya. Nyaka sani tok muoch mar tuo mar COVID-19 piny Kenya osebedo ka nitiere akicha ahinya ahinya kaluwore kod tuoche mathoro muoche pinje mamoko. Kaluwore ni piny Kenya, wang'e ni piny Kenya kod Tanzania
yore mag ohala osebedo ka timore mang'eny, omiyo nyaka sani koro gisechako nyaka timo screening ahinya ne jogo michich ni nyalo bedo kod ranyisi mar tuoni mar mambaga. Adwa ni watie kod wach mantiere e it gazet mar 13, mano mar gazedni mar The Standard. It gazet mar 13 kae, Kizita, anyalo penji ni kaka jakenya sani mor koso kimor? Sani to kamor. Sani ok amor nikech ilure kod ngima kako nyorowa. Mogo beche rach moka jabedo mamor nikech kidonjo duka ming'iyo mogo kako chal ikwanye tise ola ogolo pesa mathoth ofuku. Koro kodogo kar ngima kanyo to kamor. Kendo koduogo weche ma koro sani omako piny ma fonda ng'eni chunywa kitni twadhi luwo yore mage kalure kod ng'anyo. Koro odiochieng' kata gi kindegi ok apar ni wamor ahinya. Nyabedo nitie jok moko mamor. To aparo ni oganda mathoth ok omor kalure kod gik matimore piny ka. Kata kamano kalure kod report mabende ogol kod United Nations, nyaka sani iyango kae ni piny Kenya higani yangore ni omor. Jo Kenya omor higani kipimo kod higa mokalo. Mano kalure kod report mabende ogol kanyo kod United Nations. Nyaka Ramogi jog mineno okinyi makawuono imor koso kimor. Kata kamano nonro to wacho ni piny Kenya omor. Kalure ni higa mokalo kalure kod listi margi, piny Kenya ne wantiere namba 119, mano kipimo kod kiwango mane ji omor gode Kenya. Wang'ni to wan namba 111. Waingo nyaka piny Uganda. Piny Uganda nitiere tokwa kod namba 100 e namba 113. Kata kamano wacho ni higani jo Kenya beto mor matin. Kata kamano nonro makama kia ni seche mitimo ting'iang'o mar yango kit kaka jo Kenya omor godo higani moloyo higa mokalo. Joyce ng'eni unyabedo ni moro beto medema matin nikech kinde machien kanyo bende nolich ahinya nikech tuoche mag corona nomonjowa macha to koro nokawo chunywa modoko mor ne onge. Koro nyabedo ni kata midhiero komako piny ng'eni midhiero ni mag ngima moidho mako pinje mathoth ma koro nyabedo ni omakowa to kata wan jo Kenya kata komakowa kamano to wamor. Iwinjo ni ngima maduong' koro kikuna ahinya. Koro wamora wabuonja Nyasaye ong'eyo kuma dhi telo ketwae. Kata kamano kwatiko nonro mar gazet mar The Standard okinyi makawuono nyaka sani bende nitiere skunde 16 mane it gazet mar 14 e gazedni mar The Standard. Skunde 16 mabende yudore gwengego mabende monj jathoro timore kata kuonde ma jo maundu thore timo monj. Nyaka sani koro jodak e gwengego kwayo mar mondo mi olor skunde 16 mabende yudore gwengego kaluore kod monj makinde ka kinde. Kata kamano director mar somo wacho ni onge tiende mar mondo mi olor skundego kaluore ni nyaka sani skundego nyocha koko ya ulorogi kendo ponono nyalo rocho chenro mag somo. Kata kamano wang'eyo ni serikal osebedo ka timo matek ahinya e kelo kwe ahinya to e gwengego mag nyandwat mar Hoho mar Okak kama bende monjo osebedo ka timore mang'eny ahinya. Joyce ma midhiero malich ahinya momako piny mar Kenya gwengego mag Hoho mar Okak ma koro midhiero mar bandits ma koro teno kod kuo mag dho kod monjo oganda nego kanyo en wach mo osebedo kotimre kata bed ni ter arita kwe mapek marom nade to gin pod gidhi mambele kod monjo oganda. Koro jogi gin jok ma wang'gi tek ahinya koro girocho nyaka weche mag somo. Koro eneno kidwa ni olor skunde ma kamagi to koro kolor to dhi bedo matek kech mag be nyithindo ma jo Kenya ma bende piem kod nyithindo ma uke kuonde mamoko. Kizita dwani wamula ne gazet mar Daily Nation mana mapiyo ka thuolo marwa poko mayo wawang'o kinyi makawuono. Kwang'iyo wach mabendo mipeke it gazet mar Daily Nation, anyalo wacho ni oboke kawuono omenyo mana weche mag ng'anyo mabende sani ibago kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e pachoka. Kwanyalo mana ng'iyo it gazet mokwongo mar Daily Nation okinyi makawuono nyaka sani koro Raila ong'iso obila ni makauru kendo mar mondo mi utwe kaluore ni nyaka sani koro en ywaruok makoni kod kocha. Raila wacho ni katiba oyiene jo Kenya mar mondo mi obag ng'anyo mamuol. Obila to wacho ni oyo wan ok wabi yie mar mondo mi ng'anyo moro amora obiede pacho kae kendo wabro keto arita e yo makare kendo ok wabi yie ne ng'anyo. Wabro mako ng'ata mabiro bedo ka ng'anyo odiochieng' makawuono kaachiel kod chieng' tich ang'wen. Joyce nyoro odiochieng' mar Jumapil weche nyowuok madongo kuom jotelo ariyo, jatend kweth mar Azimio Raila Amolo Odinga kod ogai mar obila Kome manyo wacho ni odhi yie ni ng'anyo otimre pacho kae. To koro kanyo osewacho kamano bang'e jatend kweth mar Azimio Raila Amolo Odinga kanyo odhi kar alam kar chung' od bura ma
Embakasi kucho nyowacho ni odhi e ng'anyo kendo dhi bedo ng'ala ma mbele ma ogai mar obila obi omake ni kikoro obila obi abia kende mondo mi koro gimenyre omake tebe nyokoni okoboyie ni ng'anyo timre ma jotelo motemo ng'anyo odhi kawo to dire e Land Cruiser to tere jela chuth nonyo wacho ni chuth koro otek wadhi keno dhi bedo nango dichieng' ma kawuono. Wach ma kamano aneno komi peke it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5 nyaka Ramogi Jwang' nyalo kawo thuolo mare mar mondo mi osoma wach ma kamano. Kata kamano adwa ni wadhi e wechego ma bende otudore kod nyiewo school uniforms. Mano manitiere it gazet mar 6, mano mar gazet ni mar Daily Nation. It gazet mar 6 kae nyaka sani kori wacho ni skunde wanyalo wacho ni yudo milionde kata nyodho milionde kowuok kuom jonyuol ahinya ahinya kotudore kod wechego mag uniforms mag somo. Anno ka nitiere skunde mopogore opogore kanyo ma bende omeny kanyo. Kizito king'iyo omenda ma bende skundego yudo kowuok e uniforms ma bende koro giwacho ni onego be skunde moko wacho ni nyathi ka dhi e skul no to kik inyiew uniform oko, nyathino biro mi uniform e skul kanyo. Kwang'iyo mago ondik kanyo ni uniforms revenue form supplied sampled in schools. Mago moyude skunde mopogore opogore kanyo. Ineno skunde moket kanyo, county ma skundego yudore, kwan mar jopuonjre mantiere form 1 ma bende nitiere skundego, nengo mar uniform kaito omenda ma skul no loso te en omenda makore lach. Joyce en omenda makore lach nikech king'iyo kata skunde mathin mokawo ket kanyo kaka ranyisi kino skul mar Nyango mayudre e Embu ni kod nyithindo 700 to uniform en 20,000 maiso ni duto te $14 nodonjo skundego thoth kanyo. Koro iwacho ni mae timre ni ka koro skunde koro nyiso jonyuol dukni monego bende ginyiepe to koro kuonde ma ginyiepo yudo ni pesa gi dhi account mag moko moyier. Koro en omenda makoriw duto e pacho kati yudo ni omenda kende ma koro jonyuol tera ne wach mar uniform gin bilionde ma korgi lach chiegni bilion madhi mana 20 kende. Koro ma midhiero nikech piny owacho masani nyicho osekwedo wach ma kama. Inya paro kata jatend migawo mar ohala Moses Kuria nyicho osiemo skunde ma chuno jonyuol ni nyaka nyiew mana uniform e skul. Koro kata piny owacho mokadho bende ne siemoga skunde mondo wuoge wach mar ni gine ma ginyiso janyuol kuma nyiewe wach mar uniform. Ma en midhiero malich ahinya nikech kineno kaka koro ikete kanyo en omenda makore lach. To Joyce dang' mi thuolo mar mondo bidhi nyiew uniform oko inya yiewo kod pesa mathin malich miwuoro. Kata ko mi thuolo mar mondo mi dhi manya material mar twang'o uniform no, inyiew material ma skul dwaro itwang' uniform no kendi inyalo tiyo kod omenda matin. To bende nyaka sani wang'eyo ni nitiere omenda no ma bende iluongo kanyo ni motivation kaachiel kod mano ma nyithindo jathoro chulo, mano mar remedial fees. Nyaka sani wang'eyo ni mago omenda ma bende chik ok opuodho nonego bed ni ichajo gi e skunde kacha. Kata kamano kinde mathoth nitiere skunde mariembo nyaka nyithindo kaluwore ni pok gichulo omenda no miluongo ni remedial fees kaachiel kod mano mar motivation, gino ma bende medo miyo jonyuol pek mang'eny ahinya. Kiparo ni isenyiewo uniform kanyo 20,000 intiere kanyo kod remedial fee onego bed ni chulo, kendo jopuonj moko ger ahinya nyathi koko chulo omenda no mar remedial kodonje klas to gwenyore kod nyathi kata japuonjre dot odonjo japuonjre wuok oko kalure ni in pok ichulo remedial fees koro onge somo moramora minyalo timo. Joyce mano wach malich ahinya ni koro ni wach makende da jiw jopuonj ka gipuonj motegno ni koro nyathi nyaka chul omenda moro. Koro kinio kata juma mokadho jaod bura mag Githunguri mano Gadhoni wa Mchomba bende koro nyopedho nyimod bura twak magidwa no tim kanyo ma koro dwa ni mando uniform obed machal minyiewo machal inyiewo nengo marom. Koro ka od bura nyadonje wachni mar mondo mi ota weche mag uniform gi nyalo bedo gima kare. Adwa ni wadhi e it gazet mar 12 kwa dhi mana mapiyo piyo. Wach moro kae mantiere it gazet mar 12 mar gazet ni mar Daily Nation bende en wach ma bende nyaka sani wanyalo wacho ni en wach mamako chunya. Ka bende jogo ma bende ng'wedo chai e pacho kae nyaka sani koro wanyalo wacho ni kaluwore kod lit ma bende gikale e lwasi magitiye sani koro gikawo kanga mar ywayo nyasore mar mondo mi ponono kony gi duoko piny lit magikale kindego ma bende ging'wedo majan mar chai. En gino malit ahinya ka bende ochiwnwa ranyisi kae mar jago moro ma bende nyaka sani en nokawo mano kang mar ywayo nyasore mar mondo mi ponono lit no kik owinj ahinya. Joyce wacho ni kaka koro ranyisi moket kanyo mar jogo ma ywa nyasore kuonde magi pone chani
iwacho ni en jahigni 18 to wacho ni kuom seche mag itiye seche 10 duto mar mondo mi orakre kod sechegi kaluwore kod masin bende ma ging'wedogo chai kako mor ndeke. Owacho ni koro chune mar mondo mi ochaje wiye gi nyasore kata jomoko luonge ni obwa chieth liech ni mano koro okete mar mondo mi oyudi rawere ywaye. To koro wacho ni ywaye ni bende koro orochogi nikech jogo ma ywa nyasore bende koro pachgi gintie piny machielo. Jogi kiromo go tiyudo ka gintie piny machielo kendo gik ma gitimo gin gik ma chieng'. Injo ka gine jok ma njore obeto ng'ato. Koro wacho ni sani jok ma rawere ma pono chai koro wacho ni nyasore ma gitiyo godo mar momiyo konygi nomed gi teko ni koseywayo to nya tiyo matek. Ka bende rawera ma bende oyang mana nyinge kae kaka Robert wacho ni nyaka sani en kore rame matamra gi nono to bende onding'e kata entiere kod gino miluongo kanyo kod dho ngere ni back pain. Ka bende wacho ni nyaka sani chenro makamano kata kore rame kaluwore kod kaka kinde ka kinde oywayo mashin mano mar ng'wedo chai. Ka bende nyaka sani wacho no chako tich makamano e koyo gokinyi. To par ni wach makama timore e counties ma Kericho kaachiel kod Bomet kama bende wang'eyo ni kar sa 12:30 okinyi koyo ng'ich matamra gi nono. Wacho no kaw yueyo matin mana saa 2 mar okinyi mar mondo mi odhi oywa nyasore matin. Koseywa nyasore matin eko duoge tich kaluwore nyasore ne mapono no gayo ne rem mabendo winjo. Kata kamano nyasore to wang'eyo ni ok en gino mabende onego bed ni itiyo godo. En gino mabende ok opuodhi mar tiyo godo e pacho ka. Kwa dhi mana mapiyo piyo Kizito, adwa ni wang'ia ni machinglo mabende nitiere it gazeta mano mar 16 mar gazet ni mar Daily Nation. It gazet mar 16 kwa ng'iyo machinglo makamano. Akeno wanyalo wacho no chalo rocket science lakini en gino matimore pacho kae. Kalore ni nitiere rocket moro machalo mowuok e piny Kenya kae to kendo king'iye akekwa nyalo mana yude mano machinglo mantiere it gazet mar 16 kanyo. King'iyo mano map mar Afrika to ma chalo ni ma en piny ngima. Kwa ng'iyo map mar Afrika kanyo kineno kuma rocket no owuok mane piny Kenya to kendo dhiga malo tinno kako ondik malo kanyo cost of living matinde ni pod omedo idho. Oidho dhi malo nikech duto wang'eyo ga nitie pinje madhiga e dwe ni malo to gidhiga gik machal kamage. To wan koro marwa en ngima ma koro idho kadhi malo owewa kendo idho ringo matek no kanyo kokadho pinje moko okadho dwe okadho sulwe odhiga matek. Joyce ngima idho kendo koro jo Kenya mathoth winjo matek nikech nweng'o ni piny. Jogo mane do saro chung mana kachacha to bech gik moko to medore. Ere kokeo Kizito wach ni mugi ka waloro nonro mar gazeto kinyi makawuono machinglo makamano nyaka Ramogi Jong bende nyalo mana ng'iyo mar mondo mi pong' gi wi ni machinglo makamano in korka kori tikawe e yo machalo nade. Wach ni mugika ka waloro nonro mar gazet thuolo marwe moserumo ne walidho ne alidha nyaka Ramogi Jong. Wach na mogik Joyce en mana ni nitiere karita par kama koro weche mag kansa gi. Iwacho kanyo ni kansa mamako nyombich. Koro wacho ni sani koro mako rowere jogo matindo nikech wacho ndalo machien kanyo nong'ega ni omako jok madongo. Koro tim nonro kanyo wacho ni sani omako jok matindo mang'eny. Koro wan gi mokoyo oganda mar mondo mi kinde ka kinde gidhi e screening machon mar mondo mi weche makamagi many piyo mar mondo mi okonygi e thieth. Kod ng'anyo nitiere koro oganda otim ng'anyo mamuol. Kik tim ng'anyo ma keto ngima ng'ama chielo kamarach. Ng'anyo mamiyo mwandu kethore. Chien kacha waneno kata ka duka moro ma yodonom kucho nogole gik moko. Koro weche makamagi ema kik timre. Oganda otim ng'anyo mamuol. Erokamano ahinya Eric Okeo Kizito kuom kawo thuolo mari okinyi makawuono mar mondo mi chop walidh ne nyaka Ramogi Jong gigo manitiere gazet. Nyaka Ramogi Jong gazet to nitiere kod weche mathoth e iye. Gazet ni mar Daily Nation bende wantiere kanyo kod Junior Sport ma bende nitiere e iye kanyo kaachiel kod weche go mag somo kaachiel kod mae mar The Standard bende wantiere kod gazet no ma iye mano mar Health and Sciences. Gazet mombore okinyi makawuono inyalo dhi nyiewo mar mondo mi bed piny isom e yo makare. Yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani tok yoyo marwa nyawadwa Cleophas Oluoch donjo koda twak e wechego mag tuke. Mago tuke mopogore opogore mabende timore e pinje maoko kaachiel kod mago matimore e pacho kae. Kik idhi mabor.
Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Nyakora Ramogi Juang, chiemo en gino makelo kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to tedo ni kit chiemo mamit. Ma koro ni chapat ma kiyeche kamae. Nyororo zaidi. Kata kamano wi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nya chweko. Ng'ata en chef e piny ka. Kata muro pien chweko. Mane momiyo chenro matedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Kendo makama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek kod an Joyce Oduor. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tu e bundia. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni. Lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa e ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyanya kach nyathi jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to ni winje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know. For instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kikideu, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'en ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Oyawre nyakora mogi jonki no machiegno kinyi makaono kinyi majaber wantiere kar kae mano tarik 27 dwe mar adek kakoro wachomo giko mar dwe ni mar adek bende oringo ng'wech ahinya kinyi makaono wan gi mor ni mar wadan nono weche mag tuke bende motimore machiegni kod kinyi makaono bed kora nyaka giko to wane Cleophas Oluoch de Kisumo kanyakwar mokeo nyaka sango wantiere ka live koro sano an achiel kachiel miwa pachi ni weekend mar obedo yo machalo nade weche mag tuke motimore alwora mari kamoro moro ma intie tuke mag piny Kenya kae wacho ni mano lig ma pacho kae en fuong'ruok ni tim no mar Gor Mahia kama chielo bende lig mar NSL jok moko ok thor wije ga ahinya tim mane minya bedo kae paro piny kacha nyaka sani club no mano mara Shabana bende notugo kacha kachiel koda Kisumu All Stars ang'wane ane kanyo kaka tuke mag NSL bende dhi mano kangorango lig no mantiere piny jogo mapok ochopo e rang'iny machielo no mano mara National League kantiere karkacha nyakora mo jonko wuok kanyo bende ang'wa gota rubino rangi ni ikruok ne kocha mopogore opogore pacho kae wacho ni coaches mang'eny ka gintiere piny Kenya ka kata jogo matiego jotugo itiego gi e yo machalo nade nyaka sani koro riwruok mag adhula bende mag Afrika bende mano mag CAF bende koro osegolo tiegruok ne kocha mawuok e pacho kae kendo week mokalo juma mokalo ne giyudo oboke maggi kata certificates maggi makoro yango gi kata keto gi koro kaka jolony weche go mag tuke kendo ginyalo tiego jotugo mamoko kama chielo ngotiek gi team mar Harambee Stars makoro bende osechopo e bono mar Tehran mantiere piny Iran mondo mi girakre kod team no mar Iran odiochieng' makiny arwaki ni machiegni bed koro nyaka giko ni maro kiny makawuono ntiere kod jonon weche tuke mana kaka non kod gi odiochieng' mokalo nyadeni makawuono onge ka wacho ni oluoro weche mag ng'anyo mantiere ka pono nyabedo ni oluoro ringe town mano Brenda Ongalo obobedo kod juma mabiro kata kamano kiny makawuono ntiere ka kod Kwanya Joshua machiegni erokamano anya Cleophas weekend waro bedo nade weekend obedo maber ok aneno tabu moro amora iluwo weche tuke aya marigo tabu onge kiluwo weche tuke nyakora ngoja tena mana kamano kama chelo andika kod Tony Sungo yawre oyawre ahinya jatelo chewe makare kabisa aya ukinyi makauno danono weche tuke koro nyakora moge jwang kawarango kendo wago mantarubini tuke to chalo nade nyakora moge jwang ukinyi makawuono mana mondo miwakoni ni kuma koro wadachake karaka koro kanyo club mar Gor Mahia bende koro yudo fuong'ruok koro fuong'ruok ma club mar Gor Mahia yudo koro sani ntiere gi thuolo mar nyiewo jotugo ang'ena ang'waneno kanyo gik mopogore opogore madhi bedo kata katimore kata kamano chieng' tich abich ote ma kamano chopo ne ute fwambo kendo ne johera mag Gor Mahia noyudo mor ahinya iwacho ni transfer window kochopo iyudo thuolo mar nyiewo jatugo moro kowuok e club machielo juma mokalo Joshua kachiel kod Tony ne walose weche go mag kawo jotugo masulu kowuok e pinje mamoko Gor Mahia pok oyudo thuolo matimo mano kuom thuolo moro malach sani fuong'ruok ma kama inyalo wacha kod Tony hapa ni en gima ber kabisa kaka sani koro Kogalo nyalo yudo thuolo mar nyiewo jotugo hapa ni igni Windows madhi ang'wen kok wanyal nyiewo jotugo to kirango bende ka koro sani ok osebedo kwa nyiepo to Jonathan McKinstry ose temo matek moketo team kendo koro team mane ji paro ni ok nyal fight for the title ineno ka sani makoro ni mbele to ka koro sani fuong'ruok no biro makoro nyalo nyiewo jotugo somo kamoro nitiere jatugo moro mawuok Uganda mano mi contract mari dweche ang'wen thin but apani ber to sani apani fuong'ruok ni bende kaponi club nigi hamu mar nyiewo jotugo nyaka gi move very fast nikech apani transfer window buchiegni lor koro ne Kogalo en mor kabisa nikech kata kaponi wa win the Premier League sani to wadhi go Champions League CAF Champions League next season to CAF Champions League ok wanyago gi jotugo ma wan go sani gi nikech makata jotugo current kaka jotugo ma wan go sani gi kaponi wadhi go to kata preliminaries mwaja chope jama pod wadhi chope nango kwani gionge oteku moro malong'o manyalo wacho ni
oyo jotugo ma pacho ka nyako kaka jotugo moko ma oko nyiepo ni bende chuno nyako dhi mana oko koso nyal nyiew mana iye ka ok ochuno nyaka wanyiew jotugo ma oko but wanyalo nyiew jotugo ma kata mana iye kineno kaka polisi nyiepo polisi nyiew jotugo mabeyo sana kina Shakava Musa Mohamed Matasi ero negi kawo Matasi bende gikawo mago jotugo man kata kapo ni polisi sani dang kawo league mag dhi Champions League ginyalo temo nikech Musa Mohamed osego Champions League Shakava osego Champions League Matasi osego chone national team neno to nyisa ni jotugo mane gor sani jomage mosegoyo international football kata mano mala makoro is the top scorer ni onge gi international experience where gi the national team games migo onge tingi in fact apparently mana Mishkende the captain Margor Philemon Otieno kena bana panen experience from the national team even from the Champions League most of it ko gor lakini the rest okapar but en furu maber wanyalo tiyo kode mondo wanyiw players mako kwa loyo Premier League sani to next season kwa the Champions League wanyalo tutini Tony, Gor Mahia nyalo nyiepo sani. En kuma no megi kacha higa mar 2021 nyaka sani okelo lokruok machalo nade. Po nono ini kao ote makamane yo mano. Gino dhi kelo lokruok maber kabisa nikech anya paro kaka wang'iewo kaka the likes of Serenkuma. Kich parapandalo Serenkuma gini. Gor ne nigi striking force ma serious. Ma gini ne lokruok maber kabisa Gor Mahia. Ndalo mana wan gi Serenkuma gini the likes of who's this guy from nini the Serenkuma Medica Gere Tusenge yeah we were like Gor Mahia ni ndete what you know yes yeah ne wan maber kabisa makana anya paro kana wadhi Gor Mahia no wadhi Dar es Salaam I was there as a fan no wadhi kajama in fact no wagoyo nen Yanga no Yanga kai chama in fact daka chiel romoni wasego Yanga chiel wasego gi then kasani wagogi home and away so it's a good thing by the way to Gor Mahia yeah in lokro maber kabisa iwacho ni kan lokro mabiro kamae kwanya Joshua iga mar 2021 gimomiyo kuma kama no biro nitiere jogo mane ok gichulo makoro bi weche mag omenda nyalo bedo ni kum to gol no ndeyo kendo kum koro onge koro chudo gi ben kan waloso juma mokalo chudo gi wuok mana kuom ene kaka club oso tickets gi kama gidhie kama chandas mag nitiere godo gik moko mag nyabedo ni giuso magi ka diponi ok olosi to kawo jotugo moko to kuyudo thuolo mar chulogi nitie jotugo mane wuok piny Ghana manoting'o kata kanirango Keita mana achiel kuom jogo mane Gor Mahia bende ok ochulo kata sando kamano kendo ng'ato kaka Dama Keita kanogodo thuolo kata mane ok ochule e thuolo kane nitiere Gor Mahia kata kanorak mare nusirumo achiel nade makama onyalo mako Gor Mahia kata club moro machielo tinyalo lose yo machalo nade mondo mi gitigi fungruok ni makare aparo ni gima club nego bed ni timo going forward and apani club nego bed ni learn from mistakes ma gisetimo in the past and ya wauru nyanya jotugo ni wanyo jotugo wauru nyiyo jotugo nikech en owuok Ghana samoro owuok Ghana to club mogoche be samoro oken a regular start samoro nyalo bet kata no owuok Ghana to owuok e second division wauru nyiyo players nikech wanyiepo pesa ma samoro udwa dhi nyiego players mang'eny mudwa dhi chulo gi mang'eny gi nyiuru kata ranguru kata jotugo mon ge Kenya Premier League kae ukaw apani kirango again pora bu matigi police osekaw players mang'eny tapani ng'eny gi gin jo Kenya majority of them gin jo Kenya to kirango kata bene national teams apani police locally eman gi players bene mang'eny e national team madhi gocho gi Iran ka kiny kora apani club anyocha ngato nyisa nitiere cartels akiani cartels ginango achude mane sector mar 2 nitiere cartels moko Gor ma ka Cleophas jagoro mar Gor to en bende nitie jotugo manyako nyiew to manyaka tugi ka kwanya Joshua siji jakom to Joshua be nyiew jotuke moko ma be nyaka tugi kora pani club nyaka wabed streamlined mwang'eni ya ka club onyiew player to player ni wadhi chule kama to player ni odhi tugo kama kikwa bedi gi cases moko ni obiro to kotugi ngaro aka sando akiani gonde adi mano loyo ni Gor okangi anapar nitiere game achiel kende mana watch mana pani na panya par ni sando no loyo to ne wanyiew players makwa kelo ka to bro benefit club kaja gol mano wuok e piny Ghana mano usu yes usu no kata clean sheet adi mano mako bas kani nitiere go club
Kenya ka ing'eni ng'ato ne wacho ni waonge talent. Wan gi talent. Wanyalo timo scouting kata uma bechwa kocha, kidhi Mbita kocha, kidhi Siaya kocha cha tikelo players. Mane gima Nzoia Sugar team. Nzoia Sugar onge gi players magibiro gimanyo at the national level. Gidhi huko mashinani Webuye, siji Kandui, huko ndani ema gimanyo players. To players gigo, ng'eni gin gitimo a merry go round. Gidhi mashinani giloso players then giuso ne the big boys. To giyudo pesa. To wan ing'eni wan ang'eni samoro go iwacho ni Goren club maduong' we want to go international, but kik wadhi uru international to players mabiro bedo liability to the club. Wabedi institution moko kaka wan gi kina Medi Kagera, kina Jackie Stuisenga, kina Dance Runkuma. Players mana wakelo to notugo ne Gor, and we can tell you ni players go they left a mark e Gor Mahia. To moko mwacho ni nyocha nigi cases mag pesa gi. Unge mark managi. Kina Hikpe, kina Sando unge mark matango wacho ni giyo Gor. Iwacho ni kata sani bende jotugo ariyo go mano usu mane jagol kachel koda Kadama Keita Tony. Jotugo gi nya yudo kata pachoka. Inya nyiew gi kata pachoka. Shabana FC ntiere gwenge makisi, nje kata Kajiado FC mantiere kata. Ndike kinde mano jatugo Kipkirui. Yes. Mabere ni gocho mabera inya Woodlango. Jogo mane ntiere kanyo actually mantiere manjo moko ko ngisa moro nyalo tugo makare mantiere o Marokak. En paro moro mani okochuno nyaka owuog oko. Pachien mane to. Yeah, anya wacho ni our coaches onego bende gidhi grassroots. Grassroots ntie talent ma serious. Anya paro kata bena na tugo mpira bende. Niko namba di. Na namba par. Namba par. High school tugo high school. Ini Grassford nunu mona kama. Kama. High school na tugo. Koro grassroots kandi nitieji. Mkacha wan nyaka gi league moro Sondu ntiere league madhi mbele sani. Kama ya Sondu ntiere. Ido ka grassroots kanyo ido ka coaches odhi. To gido ka grassroots kanyo nyaka ntie players ma serious manya tugo mpira. Let us I want to advise these coaches ni mondo gi dhie grassroots, giru talent e grassroots kucho. Gikao nikech ido kaka let's say Arsenal, Chelsea gin nyaka gi like gin gi academy moro. Ya gin academy. Koro academy ni wan ga academy mi e grassroots wa pinga chandi. Koro coach gi dhie e grassroots kacha. Mane academy mantiere. Then what they do players ma serious manyalo tugo ne Harambee Stars. They dwell on other people ni ko wadhi nyaka wako kucho. No, grassroots kan tieji. Clever. Yes. Ada medo gimoro. Kata wacho ni wadhi e grassroots, kata wacho ni mondo wami domestic players tuolo. We thrive in diversity brings ineno kaka kikiango ka England kigolo South Americans, kigolo Africans, kigolo jomoko go. To Premier League will be the most boring league in the world. Wanyalo kiko. Kata dala kucho cha waero ga moka kikani. Mokiki. Koro, ko kiko maber. Waido jo Ghana, waido jo South Africa, wakeluka. League wabiro bedo mameti. To kaponi waketa kara ni ena jo Kenya kende. To kata ino kapani biro dhi pap ni biro dhi neno ball. Mari yumene no kama Melody Sundowns bende ma piny South Africa. Ka ojutugo ma Kenya, iro ka Zesco ma Zambia bende ka moko ma ke pachoka. Kore ni moro makare ka bende pinje ma oko. Tika umana mago man quality. Kata the last few years manyocha Goro se dominate league. Ne wakiko. Ne wan gi jo Uganda, wan gi jo Rwanda, wan gi jo Burundi, wan gi a few people mu ko ne mopogore. Koro kwa kiko ber. To kick mang'eny. In fact, hapa in England, kusukanya mani wacho ni, I think 80% of players onego wuog England, something like that. Koro wakiki, to kikwa kill the local talent. Exactly. Haya, nakora mo jongo tiere karka pachien mane koten record weche gi mag kiko. Iwacho ni nyaka sani ka Gor Mahia yudo fungruok, inen gi paro mane koten record weche makamago mabendo kelo kinyi makawuono kawan ka kod jolony Tony Sungu kachel kodaka Kwanya Joshua. Wacha ni penye kacha cha emantiere weche mopogore kacha ntie tuke mopogore agene sana ma yudo thuolo mar neno tugo mano bedo kacha kinda Kajiado FC kana yudo loch mare bende wacha ni loch mare mokwongo bang thuolo moro malach kata Shabana FC bende kata kacha kod Kisumu All Stars kana gintiere county ma Kisumu abijane kata wanane kaka tuke go bende ne odhi kanyo odiochiengno manyoro.
imekuwa mzuri. Vijana wamejituma, wanacheza kulingana na instruction na imekuwa rahisi kwetu. Mwenyezi Mungu ametupea win. Preparation iko sawa. Ile kitu imetuaffect sana sisi ni fatigue kwanza. Kama game wa Migori tulikuwa na fatigue sana ambayo ilikuwa ngumu kumake. Hatukuwa na luck. Although tumepata chances but tujatumia hizo chances, but yetu zimepigwa nje. So wale walipata chance waka-utilize, wakatufunga. Kufungwa iko, kulose pia iko. Sasa ni nini? Aya, kwanya Joshua kacha koratoni songo. Mane league mune gubeni Uganda de kacha to yudogi mundu migibi. Iwacho ni muyondo gidonje league maduong koni. Onge mabeni en league mar Shabana. Mundu miore uregi league maduong mapachoka. Kacha koda ka Kisumu Stars. Magi jok mose bedo kacha league maduong nite. Koro sani nyaneno kacha. Adani warang yore moko mopogore. Modern kata kupogore gi duoko ni. Duoko maka magi luore ni ikruok magi jotugo. Kacha koda ka jogo muchopo kacha mondo migi sir mopogore. Team mar Shabana. Kata ka gibiro gocho Kajiado, ka gidhi gocho Nairobi ka, joka biro gi bas, opong. Nyocha ne ginyo Machakos, tugo papo pong, maber. En ang'o matimore ka erango lig mapiny kono omita ahinya molongo malo kae koso en ang'o matimore iye kacha ahinya kwanya Joshua Chakodi kata gimiyo kacha no ka en duoko mantiere kacha no kacha Shabana ero ne owito tugo odiochieng' manyoro ka Kisumu Sasero nologi kata gol achiel ka eneno kanyo kowuok e kaunti ma Kisumu. Kata kamano nitie gik mathoth minyalo tim kata kopogore gi duoko mondo mi ndhadhu mar adhula bomedre mana kachako gi lig mapiny mar NSL. Ndhadhu mar adhula en johera mag adhula. Kata mana TV kaka Ramogi kapo nudhi cover a game to paponge ji to kata in kaka jago picha inyalo kata nindo to kapo ni fans ni kocha koni kocha ni nyocha the last time wananeno machimaji nen atamalo 30 mar nyayo nopo jinopo to ka 10,000 kende dana lufa par kende mana ni paucha to you could feel ni nintire something mana fans okele pap. Ndhadhu mar opira en ka fans odhi e pap. Asebedo kaluwo Shabana ka gocho Gusii Stadium to pap pong. Hapa ni Gusii Stadium oken pap maduong' ahinya. But nino ka jidhi. It's the same thing maneno bende Zoya Sudi Stadium. Kan Zoya gocho kuchocho to iwacho ni kucho kidhi to onge kawo 3 points. To pap pong maber kabisa. Koro gima an dakwaji ni kwano no support klebe wagi to wadhi ure pap mondo wamigi sir wa support gi kech ngeni jatugo be kone no kapapo pong to mie mijingo koro kata ka poni odwa miwa skills ari adek to miwa skills ko ngeni ntiere support system moro e toki to anda mor kabisa kaneno Shabana koduge e league kech hapa it has been so many years kane gine league hapa ni most of us poko neno Shabana poko nene league manyien masani no kaka Gor Mahia oseka ukombe mathoth poko sebedo nyalo bedo maber ka koro Kogalo gocho gi Shabana Gusii Stadium do nyalo po to nyalo bedo mamit kabisa that rivalry no nyalo bedo mamit kabisa ka koro dhano wuok sia dhano wuok nini to dhano romo kacha koro jo Nyamira every sabiki mag Goro bedo koni shabiki mag Shabana bedo koni to watch ball nyalo bedo mamit kabisa en gima ber kabisa ka Shabana nyalo duogo e league. Shabana parona mana league moro nwadhiga e Nairobi kani koth biro. Yes, you understand koth biro. Yeah, koth biro en league moro adwani I want to urge football ma Kenya mondo gi adopt nini mar koth biro. Koth biro no mino bedo ga koth biro mar Kisumu edition obede Eldoret obed kanyo kiko bedo ga Nairobi kanyo nigi chen league moro ma serious. Yeah, en league ma serious me go ma iluka jogi grab trophy jogi do pesa moro no bedo kanyo do yeah ondo bino bedo kamano do that's why Shabana is nyalo mora kabisa ka Shabana duogo league mondo koro wakel nini mar koth biro cha. Yes, to kirango
nyocha ologi gi Kisumu All Stars Utenga. Utenga is a good team. Osebiro i league moko. Okongo ne kata Shabana tielo machiegni kae. Couple of years ago nigi league. Yeah. But problem ma Utenga nigo en omenda. Ka ginyalo loso yo magiyudo go omenda. Tapani kata giboduge league. Nikech nitie kata I think week mokalo negi forfeit a game. Negi wacho ni ogidhi e game. Ogionge pesa. Negi chiwo cover. Kapo ni pesa ginyalo bedo gi pesa maber. Kaka kuma pesa nikech na winjo rumors chon ni CG County Government of Kisumu ne nyalo sponsor gi. To okangi kuma no gike. The same thing ma affect Vihiga Bullets. Neno. Kapo ni timbe gi nyalo bedo gi pesa ma ginyalo honor the games to Utenga bro bedo maber. To kapo ni onge kata gocho mana gigo Shabana ni Kizungu wanyuma, that was just a blip. Ginya chopo kata ni erogoro okelo league to uonge fair. Yeah, uonge fair. Aya nyakora mokejwang gigi duto jabedo ni jotugo ema bedo kata kiseyo. To kuonde mamoko be nyakora mokejwang kocha nigi ting' mane. Iwacho ni tiegruok nyaka sani bende ko nyalo bedo kata ka waserango. Koro sani ka wadarango weche mag coaching kata weche go mag coaches. Ka koro sani wadarango ni coaches ma pacho kata penje mako nyalo kata ni maga team managers mantiere oko kacha ni ginto ere kaka gintiere gichwalo kony machalo nade ne jotugo to paro gin mage. O weekend ma koro watieko ni nyakora mokejwang jo kocha mopogore pacho kada jogo matiego jotugo noyudo tiegruok kendo ne giseyudo certificates magi to bende yudo certificates gi oromo kende koso ndiki gik mathoth monego bende ni kacha wawinja ne kaka ne giloso mano odiochieng'no mane weekend mane wantie ni bang' kane giseyudo mano oboke magi makoro nyiso ni koro gin kocha ma opuodhi kod mano mar CAF wawinja ne kaka ne moko kuom loso bang' yudo tiegruok makamano. There is so many talents, and with my knowledge I can bring players like me, players like Wanyama, players like Olunga, players like Onyiso, and that's my main aim. That's why I've decided to come from playing and to coaching. FKF nafikiri wamerudi kwa ile grassroots kuangalia kuimpact kutoa wachezaji kutoka grassroots ndio wapande juu kwa national level. So pia mimi kufanya hii course nilionelea ni vizuri niingie kwa hiyo system na niweze kusaidia wale wachezaji wa chini ambaye hawana knowledge, niwapatie hiyo knowledge niko nayo na technical aspect ndio waweze kuwa wachezaji wazuri kama mimi na zaidi ya mimi. En tiegruok mantiere kar kanyo kendo en moro macho ni en mar bero chenro mag tugo mapacho kae. Kwanya Joshua tielo mokwongo neno kanyo kantiere coaches maloso iwacho ka jotugo machon mosekalo gini thuolo mane maduogo pacho ka kendo gikony oganda manitiere. Wang'e maber ni kata jogol machon Boniface Oluoch gini keranka machielo kata Jeremy Onyango sani no ka gin gi coach mopogore national team kata kopogore gi mano mago be gin mana coaches nikech wan coach ma train kacha jagol ma train defenders jo mid kachiel kod jogo maloyo kineno tiegruok kama kadhi nyime to kwa no boke no makoro podhe kata gi CAF nono bari Onyango en achiel kuom jotelo mantiere kar kacha mano moting'o jatatije maduong' mano ka FKF kera nyaka sani in gi paro machalo nade kotende ko tiegruok makama otime nyaka kor gwenge. Tiegruok ber ne coaches kech mano bende bro miyo wapogo tama gi gik mabeyo nikech tich moro amora nyaka bed gi tiegruok kata mane gine mar fwambo ka nyaka kuongi tiegri ekiyud tich. Koro apani kwa jogi otiegore to gibiro yudo knowledge maber, gibiro yudo puonj maber makata gibende ka gidhi e grassroots kuchocho, ka gidhi e piny kochacha, ka gidhi Kisumo kanyakwar kacha, ka gidhi Homa Bay kochacha, ka gidhi thurgi Jasondu ka to koro miyogi the morals and the rights mag manyo jotugo nikech ing'eni samoro nyalo bedo ni in gi passion mar ball to passion without training samoro kunya konyi nikech training no bro mi jatugo kotemo kama what do I do magi kaka koro training certification no bende ber nikech certification no kata ka koro idhi apply job moro kata clubs moko matpiny kata division 1 kata NSL tibiro dogo tich to samoro nya bedo ni an nyina aero ball anyalo coach ball tionge gi certificate onge ng'ama nyalo mi kata that job. Koro apani ka awinjo gi wach jotugo machon gibende ginyalo donje training coaches okapar ni
all of them can be coaches. Kata kirango huku majuu, akina Gary Neville not Valencia, to we know what happened. Akina Roy Keane wang'e gima gitimo. To mago jotugo mane sulwe chon. Koro ntiere jotugo machon manyalo bedo coaches sani kata managers kirango Europe kocha. To ntiere jotugo machon masani gin to tijgi nyalo mana bedo e TV kaka gima Roy Keane timo. Ada medo matina. Anyal paro jagol. Na jagol mar Harambee Stars inyal paro Matthew Otomax. Then one give Francis Onyiso. Ineno ka jogendi, ido ka talent gi ok gi kel maber ok bede coaching kind. I don't know what's happening. Nikech ki compare gi England team, ido ka ng'ama ne jagol ma kocha, ido ka obedo nyaka coach, obedo kata advisor, technical team, but Kenya waka ido ka ng'at ma kaka obedo jagol kutiko toa But opportunities onge. Opportunities, there's no opportunity. Kata clubs mantie clubs, gionge. Iro kani kar okonya di coach kata mai dala gi ma gwengi kani. Korendano opportunity ngama losogi. Club losogi ko tugo man. Ko tugo dio okone club mar police ni ana nigi lony ka. Kiwango mo picho bene nitie. Poko allow gi mondo gidonje. Kech ngeni watiyo ya Europe kaka example, England kaka example. England ngeni nigi opportunities mang'eny. Inyalo bedo kata coach time ma piny kocha. Inyalo bedo kata ilongo ni championship, League 1, League 2, non-league. You know when Rooney wuok e Premier League odhi bedo Derby County. Derby County, then Sanien US, I think DC United. To opportunities ema pani jowagi ongego. To nikech kaponi opportunities waonge dala ka Kenya waka. Tingini kata bende dhiyo ko nyalo bedo matek. Nyalo bedo matek. Onge kaka ikech mondo mi giyudo opportunity kata mondo gidhi gibet coaches Tanzania kata gidhi Uganda. Ikech okapa nitie coach mora masani ma Kenya waka man Tanzania. Tiende moro mana nega biashara I think but no duogo apane coach either police or gino podo duoka ka dhi nyaka ng'iyo kara Dinsoliech. Dinsoliech malungo ga ni the menace. The menace, do you know the menace Monteroga Africa Cup of Nation? Ngiane life mar the menace sani or Dinsoliech en kanyi. It's just anamta. To Dinsoliech en onego beni obedo kata coach or assistant coach. Koro no coach kata ma club moro Tanzania Simba. To dong mane ma Joshua Kwanya be wacho jotugo gite ok ginya bedo coach. To gite bende ok ginya donjo kata gumupo. Moko koro chone kose wuok e pap. Gikonya pap. Kata clubs kata mane serikal. Kech samore nyalo bedo jotugo kaka Dennis the Meles. He did so much for the country. Okocho ni nyako bed coach. Samore nya pogne gimore serikal mondo cham kaka neno ka pore lemo mondo ti ne jo piny mondo cham don kamiti timi chieme don mano kaka ne joluono gongero ne gora oge jwa montiere ka wano no tiego jotugo ka chel koda ka tiego kocha mopogore pacho ka en poch gi pak ne mano langa bari nyango keneno kar kacha mago jo FKF kachal koda kamago ma jo CAF kuom chiwo tiegruok machalo kamano nyakora mogo jongo kinyi maka wuono kora donjo e kidieny machielo mabene koro ne thuolo mondo mi warangi ni tuke maga piny Kenya wacho ni nyaka sani bene koro nitie friendly matches mopogore ka sani koro wada rango nitie jogo makoro list maduong' mano wacho last week sani ong'ade wacho nitie jotugo mogol odwok dala nitie mowach ni oyo mak matin jomoko biro nitie jotugo mowuok e pinje maoko mobiro e pacho ka kendo giyudo call up kendo gintiere the final team makoro ntiere mochomo Iran mosechopo Iran en ang'o matimore kar kacha to sani bende koro ang'o nyanang'o Kenya mano Iran versus Kenya tugo ma idhi bag yudo chieng' makiny e pinyno mar Iran ma bende dhi biro kar kacha wadarango ni Firat mano bende ka warango gimomiyo jotugo moko ne owe oko mano ka wadarango form mag jotugo gin mage kata wawinje bende kaka noloso kotenore kod jogo ma bende kwedo Harambee Stars kakoro giwacho kata ni Harambee Stars idhi DM idhi DM Kisumu kaya utiwa gidhok ma Kisumu ni samoro tango winjane gima Firat wacho jogo ma onge kod geno kata yie
gi team mar Kenya mar Harambee Stars en gi wach mane Michael Olunga bende noloso angwa winji gi ane kaka nigi loso kaito wachambu ae kaka ntia to sani wawinjane Firat wawinje kako lose gik moko ariyogo kaito Olunga angwa winjo bange. I know from beginning we are facing, some people are forgetting which kind of team we are facing. I don't know when was the last time Kenya faced a top team. It is a top team. We are talking about a team where I said also there to make the football fans understand. One player has a much more market value than all our team. So still some people are talking about winning. I don't know on which planet they are kind of teams is that the players understand what means top level. We have now to plan not for today, also for the future, and not to live in one day and asking only why this player, why not this player, what. Man, it's not so simple. I can also tell you now from the camp, that I have a lot of players who are not in the same form like they was 1.5 years ago. Some players who are not fit. So this is the reality. Jotugo moko wenango form margi nyabiro kata ni piny moko bende injuries ntie kagi ka mapono no makogi konya Joshua pachi kibi kaka Firat oloso. An gima kwanyo from clip no en ni owacho ni jo Kenya complain ni winning. Iwinjo. But kibende kirango sound kako wuok, it seems ni is not sure ka the kind of results modhi do Iran. To gima Firat nyaka nge ni wan kaka fans kizungu moro wanyu to whom much is given much is expected. Wan kaka fans ma Kenya wamie thuolo kaka coach mondo improve our football. One of the ways mag improving football no en yango win. But gima bena chako mora goni we got a good opponent, a good friendly. Ngini chonwa ido friendlies Rwanda siji nini samo ido kata na Harambee Stars go friendly clubs ma Kenya kaka Gor kata FC, but Iran is a good team. Iran been need to go friendly gi Russia paro they draw 1-1 but Mediterranean no low. Ineno koro king Gor Mahia they go Iran gi Kenya enopira matek ne Kenya. But kaka na wacho last week en a good opportunity mar Kenya Harambee Stars mondo timango mondo onyiswa nto progress chalnadi. One progress moro neno giwuok point A wachope point B. To how are you going to get to point C? Can't you progress? Ingini samori inyalo lose a game but ineno team no lower dear but no tugo to no timango ne watugo no neno progress coach no timo kama to kaponi pod na the same old Harambee Stars mwangiyo gocha to Firat pod bro mana medo ywak. Yeah, clear from the clip mama coach Ugoyo. Yeah, coach Ugoyo. So we need to put pressure on him. We need nothing but win. What I change we need in Kenya. Kenya kakoro Kenya nyalo go nyaka Ghana. What angoma podo okonya team. We need to win. Obed friendly mari Iran kure. We need to win. Yes, mane koro gimanya ko ngikara koro watch ni en gi pressure ango but we don't care. We need a win. And winning go and mabro doko be fans dogo na Harambee. Yeah, exactly. So kaponi Harambee Stars keep on losing to kawuondi. Kada ji ok chope pa. E kinde makoro wacho kale ni Iran en top team. Ose ka utulo malach mondo Kenya orakre gi team mantiere rang'eny mar Iran kata moyo Iran e kinde mokalo. Inyalo chiwo paro makamano kata wacho paro makamano mondo mi bi kowuok kuom coach mondo mi opangi tugo e kind Iran kod mano mar Kenya kata kachel kod tuke mamoko mang'eny pod bro biro e kinde mabiro. Inyalo wacho ang'o kotenore kod paro mar rakre gi Iran no bire yo makare koso nonego manjo ko ne rang'eny mar Kenya modhe nikech ka wich kuot odiochieng' makinyi ka dipono mako jo Kenya udhi pondo kanye ogo kuma udhi ponde nikech onge kuma udhi pondo war mana ka in fact kanye mkono mane league mondo ura bede nikech how comes wanyalo rakore gi Nigeria madonje World Cup wanyalo rakore gi Ghana madonje World Cup then Iran, what is Iran? Kanye mondo gunwa bede kanye mokoro warakre kodi kabisa. Ma onge kanyo mo donjo kodi onge gimwaluoro ya
That's our league. Nyakana wachak wabesebedo kwa compare wasebedo kwa kelo English Premier League katikati. Kidwa bedo ngama bet compare yourself with the best. The best. Kiki compare yourself with the people on your level. Exactly. Ongewa kwanya compare yourself ni unewagochi Rwanda. Ni wagochi Tanzania. No gocho gi Indonesia nyoro. No logi 3-1. Koro wabende kwa dwa lungo Burundi kat wago Burundi wajeni we are making progress. No, onego wadwa rom gi joma nyago. Ruedhi. Wadwa rom gi ruedhi. Wang'ni ruedhi gi. Gigo marom nade. Ka gigo kata bich wang'e kacha to gidiamwa. Koro this is what we need to do. Exactly. Exactly. Aya, nyakora mo Jwang. Captain mar Harambee Stars, mano Michael Olunga. Owachang'o kotendore kod ikruok mar gine tugo. Nyaka sani gisechopo e pinyno ma Iran, ang'e kauno giikore odiochieng' makiny gine pap. Wawinjane kaka noloso kapok owuok e piny Kenya, kane odiochieng' mano motelo ni nyoro, mano chieng' ngeso, kane koro giikore gi wuoth margi mogik, mano mar chomo pinyno mar Iran. Wachezaji wote wanapeana their best na kila mtu I believe ako ready for this challenge. It's a good game yenye tunaenda kujaribu kurepresent the nation na tutafanya kile wezekanavyo so that tuweze kupata matokeo mema. Gima gintiere godo giduto. Michael Olunga ema dhi bedo kacha kotelo ne jogo mantiere attacking. Mago jok momako kacha ineno strikers mantiere kar kacha. Kacha koda jogo mawuok e pinje maoko. Pachi kotendore kod ikruok mar Harambee Stars osebedo nyaka sani. Iwacho ni tugo ni bende mana kaka ujel. Kaka unyalo bedo kacha gi winjruok makare kinde mag tugo. Ndalo mag yudo ma inyalo bedo kacha matin ne joma chiel kata ka joma chiel ma gibedo kacha camp. Ndio jotugo magoche league mopogore. Moko romo tielo mokuongo. Ntie magoche nyaka Norway. Magoche Norway poko tugo pacho ka. No luoge tere any list mogik ni makoro ntie kacha. Modego kacha. Wange maber jogo mano we oko. Benson Omala wach mano wacho ni bende omor ni no luonge e Harambee Stars. Kata koko thuolo mar bedo list mogik to mora nyago kan mano kaw kod coach mar luonge kacha. Joshua. Na winjo ka dhano ywak ni Omala no bedo dropped. Sana jogor ne ywak ni Omala no konego be dropped is the top scorer ni nini. But you know, kirango the last game mana Gor Mahia go gi KCB, Omala ne nigi injury. He was not 100% fit. Koro maybe coach bene no rango in the training to neno this guy, yes, any top scorer a league, but Samoro is not 100% fit. He's not going to give us 100% performance. Koro mane momiyo coach no drop. Koro miyo wawacho ka pile ni komi thuolo to wami coaches thuolo mondo tim tiji. Jo era mag adhula wami uru coach thuolo kata idhi goye kata gidhi locho. Let us give them wante okwanya bedo coaches mar Harambee Stars at the same time. Firate coach wa masani, let's support him. Though kata Samoro decision was not popular, but let's agree with him. Another thing, Omala being dropped for us as Gor Mahia fans, wanyalo wacho ni it is a blessing in disguise. Because Samoro nya dhi kucho tugo to ido injury, to ene top scorer wako dugo ka, to wachako inyruok. Koro miyo sani bende 2 weeks ama few days mana oyudo ni wami thuolo mondo recover, mondo jogor wadhi gi momentum mane wan gocha. Jogor. Tuni sungu. Ero yo kazo gimane Omala wacho, mana banka no se lani ero onge list mogi. Gimane wacho kacha no wacho ni I have a league to win. En gi league makoro sani bende nyaka kete pachete. Ni kacha bende makoro nyaka yude osimbo mare angin modho yudo etielo machielo to koro kene league league odhi yude tielo mokuongo. Ma bende piny kocha no yudo top scorer kata tuke mosekalo piny kocha kindalo mantiere Western Stima bende kan ntiere youth team kacha. Kine mantiere kar kanyo. Iwinjo gima no wacho. I have a league to win. Ukawe yo machalo na en kachiel koda jotugo mamoko maponono ne oweka cha jogol tangena deka duto gine gidhi nyime kamano. According to me an kaka jagor ma serious and wach no ko mora nikech an ang'eni Omala nyaka ne donje squad and kaka no bedo dropped with the coach and okomora kabisa, but all in all it's okay. It's okay. And then I want to speak on behalf of Nani. I want to speak Olunga. Olunga nigi spirit mar jatugo. And that courage and confidence ni bana we need to go and win. Yeah. Like that would kabondo no aye kode kabisa. Yeah. Iwacho ni kinde ma koro jitugo gibiro tiyo kodi kanya chiel kanya mapoka yudo bendo adhi yudo results moro malongo kotenore kod
jotugo bede training kanyachiel thuolo mane ma Joshua Ponono nyalo bedo ni kao mondo mi jotugo ng'i ka gine camp kacha nikech biro gi jok ma pachgi opogore ng'ato kama Marcelo nyalo bedo ni ositugo makare kod defender Okumu kirango kuma Okumu ne ntiere kacha kinde kana mano gocho Moroni Youth ero ka ntiere kacha mano to dalagi koro kowuok odhi tugo e pinje moko koduogo pacho ka ng'at moro ma samoro situgo kata gi Marcelo e kinde mokalo ka gintiere Harambee Stars jotugo mapok orado mapok oromo ng'ato ka olunga koro keti gi jogo mawuok e piny mar Norway jogi pok oromo kamoro amora ang'eni giromo samoro e Facebook kata ka gimosore to camp gibedo mana jumachiel aparo all national teams football gi chalre chala kech you report to the camp like 3 days to go game one ingeni samoro one make one report a camp like then a camp 2 weeks gini game exactly kirango kaka England Germany Ukraine nini gi report a camp kawuono gigocho kawuono e league gi report a camp kiny 3 days later gine gigo opira kanyi makoro coach comes in wadwa ngini to coach ni players gi wadwa ng'eyo teku mari iber marom nade players gi nigi mana 1 week to train together mondo gi form a team that team mabiro dhi gocho gi an opponent like Iran koro kanyo e mwadwa range coach Henry Firat how good is he nikech players nya bedo gi players mabeyo kaka England se bedo gi players mabeyo ndi samoro coach tactics ma coach might not work koro gi pacha Firat kata records ge are not that positive onge tene mondo wawuond joma neno nikech records are there to be seen records are not there but federation believes in him koro wabende nyaka we have to trust him mondo timango mondo mi waduoko koro we are waiting to watch tomorrow kiny saa achiel otieno wanento odhigo nango giran to dhi pange nango jagol dhi bedo ng'ato odhigo pira machal na formation chal na nikech wakia we don't know his style of football koro we need to go joera mago adhula kapo ni ntiere thuolo minyane no go pira no bed piny mondo wane opira no mondo wanento kata kigowa to no go nango to kano timo nango jagol no timo nango kamano eko nyalo lan mondo wang'e moving forward exactly aya Tony e kinde ma ontiere sani iwinjo kanyo paro mopogore ma wuok kotenore koda kao jotugo ma pinje ma oko to te jotugo ma e pacho ka monego bed ni samore miyo thuolo manyime iwacho ni tugo ni pacho kae kata ka insudwe ok en guarantee kata ok en gino manyalo keti ni ibed kacha thuolo manyime mar donjo e team no mano mar piny Kenya kata mar Harambee Stars pachien mane kotenore koda gwelo jotugo ma e pinje ma oko tiyo kod jotugo mantiere pacho ka tiyo kod kanyakla achiel bende paro ni kinde mar jumachiel daladek oromo margi mar loso unit motegno manyalo rakore kod Iran kinde no ne chwok kabisa onego migi adika nikech league makoma gintie bende dhi mana nyime international breaks to chal kuonde te yeah but what according to us kinde no ne chwok nikech jogi poko ng'e ni tiendgi rado nade kanyo tiendgi ne pok ong'iyo kinde to ne chwok kabisa mondo beni that's what the last show nawacho ni mondo beni coach kata FKF onego beni ng'iyo international players onego beni gichopo mapema to ginya chopo mapema nikech ligi bende dhi mbele kochache gidhi chopo mapema to ligi employers gi loka kochache bende pod nigi ligi but don't coach do nyalo ngiso gini bana ne adwaro ng'ano endo ochopo koni ndi mapiyo to gin gorak nikech koro orak nyaka ilu akiluwe yo moro makare koro ni moro manya bedo ni en achiedh nade maduong' mapod nitiere koso kalenda gi manya bedo ni ok en achiedh nade nikech it's for everybody obedja South America obedja Europe obedja Asia FIFA international weekend ama international week is the same for everybody okinya wacho ni ka FIFA ni ndone joko ni we have this striker this guy Mukusiji from where and Pogana otugo kanyi and he is going to play omie squad kanyi mawacho ni mi coach tuolo for the first time manya bedo ntiere kanyi for the first time he is going to play koro abed gi yie kom coach yes aya koro sani wang'ama bende wan gi goalkeepers wan gi jo defense wan gi jok mantiere mid kachiel koda ka jogo mantiere striker mantiere striking kata jogo man forward watieko chenro kiny ma kawuono dong mandai kadek to watieko chenro to watieke mana sani koro gi wach mari Ramogi kangi medo kancha kodi kwanya Joshua kata ngabiri Tony Sungu mondani miwa paro kotenore kod lineup kacha jomage maneno ka gima dhi yudo thuolo mar donjo
kakiny sa kodo mana sa chiel tutugo chakre wadhi bedo gi jowa kacha e gol karingo nyaka mbele wadhi bedo nani ingeni ma friendly to friendly pa ni players gitedhi tugo but gimanyalo kwa coach en niya wachak with the best squad. The best squad wang'eyo striker wa wang'eyo en Olunga kichen bene captain jagol tapani ng'amane gi international experience jagol en Patrick Matasi. Midfield kacha kaneno Muguna tapana nyalo bedo mamit nikech Muguna tugo maber kata kandalo mane en Gor Mahia kata ndalo mane kaka sani en Azam kata kibende sene nukogocho Kenya is playing so well. Is a good midfielder koro maga players mapare kochako to wanyalo dhi maber to maybe second half kata koro beni wasel yudo goal kata maybe wasel lower marach to don't lose focus gimanyalo kono players manyalo kwayo players wenia this is a friendly let's go and enjoy ourselves kati go mana par enjoy yourself nikech kikwa lose identity nikech gowa kamano neno kata ber manego mang'eny go why stick to our style of football kech mano style ma coach se miyogi neno ero kamano kwanya Joshua Tony watieko wach mari mogik en mane nikech kane kwarango jatugo ma osemi kibaji ahinya mowuok mwatugo piny no kata ligno mar Norway Alfred Skriver bere koro nitie achiel kuom jogo madhi rakore gi tim ni mar Iran wach mari mogik nyalo bedo mane jomage mapono ni kacha odhi ma Elvis rupia namba koso odhi timre namba man kik buog Harambee Stars and adawa ngiso Harambee Stars ni kik mago kik buogi Olunga is the Olunga kwenye Kenya okete kata mana EPL Olunga can be the best striker. Koro kiko mago buoge koro let's just have embrace ni wambe wan managi jutugo ma serious ya manyalo score kakolunga ma unfortunately omalo oketi koro mago to gik power ero kamana ahinya yes, Tony Sungu kachal koda ka kwanya Joshua wago ni ero kamana ahinya saoro monya kora mogi yong sari mar okinyi wadani watieke gi kae anyanga makapio jago katuma an kodu fully Rogers Majaringa ubiro nyiso ng'anyo live koso ang'otangnu Martin Oduoro Kinyo nikodwa kachiel Vincent Kajomo wacho ni watching live ka in game rai sub county Manyakach ero kamana ahinya kamachielo kae wan gi jomage Sam Jacom kachiel kwa jogo duto mantiere kodwa okinyi makawuono ka watieko laro kinda neno rupiny achiel kachiel amor kodu ang'o ma inyalo tim mondo Gor Mahia oduoge rieny ere ka Gor Mahia gi jotugo mantiere ye kanyalo bedo mawuok e gwenge makaluo mage duto seduoka nyakora monge jwang nyinga Cleophas Oloche na mona lore kacha gwelo nantiere kodo kinyi makawuono Joshua Kwanya kachiel koda ka Tony Sungu riti masani cheno mabiro kaka wanene konya wadwa Victor Tieno maka juma kikidhi mabor wan pod wantiere kar kae wang wakelo gik mathoth matimore achiel kachiel koro ikete mana Ramogi TV kinde duto Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen ovale onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakora Ramogi Juang chiemo en gino makelo kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to tedo ni kit chiemo mamit ma koro ni chapat ma kiyeche kamae nyororo zaidi kata kamano wi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade chweko kila ng'ato nya chweko ng'ata en chef e piny ka kata muro pien chweko mane momiyo chenro matedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani kendo makama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek kod an Joyce Oduor. Nyakwa Ramogi wachaka nigi weche matimore sa gige dongruok en gigo eko ma en hakini ok en gima miyi gi mich
buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, penjari penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, Janding Opanga, Jonyakach Dendo Nombija Taya, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Nyasacha, in kendi meng'e gima nie chunya. Kora kwai, mondo in iket tapke obed mamwa. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tu e bundia. Duto te en miyo. Miyo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa geso ka ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar mine nyalo. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien. Nyakwara mogi wuothie koda Mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso. Chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Nyakwara Ramogi juanga, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Parni chenro mar pok opogore Nyakwara Ramogi juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. E odiochieng' mar 8, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth, kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV.
Masemana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kai kabisa. Kidogo fu ma serious ikite ngoma oake. Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich sapar odhiambo nyaka sapar gariyo. Nyakwa Ramogi be isegombo bedo gi mwandu. Wanyiew gikwa mondo yaka wagere. Kikideu e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'en ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. En wuok tich dwe ndalo 27 dwe mar adek higa 2023 Nyakwa Ramogi juang wuok tich ma oyiedhi ma bende tenda Azimio moja pod oramo ni ng'anyo margi kaka ne gisechano onge dok chien. Jatend obila ma pacho kae Jafeth Koome wacho ni ng'anyo itimo e tok chik kendo ok yie mar mondo mi ng'anyo bedie Kenya ka mangima. Ma en chenro mar kaka wanene okinyi ma kawuono Nyakwa Ramogi juang mora ahinya ni yiero mar bedo kodwa machiegni waporo wach kanyakla kaka joka ng'ada achiel ka watemo fuono weche mopogore opogore mamulo ngimani. Wi bende kikwil ma lendo miwinjo achiel kachiel kokalo kuom nyakalondo mar Migeno mar Ramogi FM kod tipo mar Migeno ma oseto tung piny mangima Ramogi TV. An iluonga ni Victor Tino Juma jatatwa kaka pile an kod yawuot luo ariyo kawuono ma wigi otimo jere ma bende thothne wa fuono go kendo wakolo godo mokuom weche mamulo ganda jokanyanam. Yie mondo achage Fred Ogweno kawuono. Fred oyawore kendo machiegni. Oyawore ahinya Victor, amor ni Nyasaye oyawonwa piny kawuono bang' bedo gi juma ma iye otwere. Koro amor nikech Nyasaye omiyowa ngima. Ok en gima yot mondo idhi nindo tichiewo nikech dhano chiewo kaka wacho pile gi gik mopogore opogore. Nitiere joma ochiewo puothe, nitiere joma ochiewo e ute mag thieth, nitiere joma ochiewo kod midekre mopogore opogore. Koro mondo bed ni ng'ato chiewo onyalo dhi e tije kata wan bende wanyalo biro e tich kaka kawuono ni aparo ni en gima ber ahinya ma nyaka wagone ruoth erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano. Sine JB. Ing'eni Fred owacho jomochiewe puothe, jomochiewe tich, to kowacho ni nitie jomochiewe CBD. Kia gima miyo luo. Je uniform uro kubakul gimbe gin mane tich? Gin mane tich. Senior sendo nyoyo. Gimende gichiewa tiwa CBD. Erokamano VOJ, moro mar bete chenro kendo, erokamano nyawadwa Fred. To ginyara wila ma wang'e ni sani bende koro dich nikech omako bathe kocha. Apani ber kwalero ne jowinjo ni kocha bende nitie kama omake matek. Emomiyo chopo ne ka wuok tich mokalo chato gima kawuono bedo matek. To ang'e ni kuma entiere en gi nyarete moro mathin. Koro chuo e ite. Ang'e no winjo kendo kang' nitie gimodwa wachang' no orno message mondo awachne. But ago erokamano kabisa ni Nyasaye yawnwa piny omedo wangima mana kaka Fred wacho. Ji mang'eny ochiwo gi gik mathoth. Erokamano. To wan mwangima mwachung' mwaloso mwayweyo onge gima dwa timie mak mana gone Nyasaye erokamano. Erokamano. Kamano. Dang bed gima rach nyaka kwa othol ni bende mar gone Nyasaye erokamano producer maro mar chino ni Ken Mugan. Ma Nyasaye ando gwedho kod we mago pap namba 7. Nyakwar Perez. Nyakwar Perez. Osekona ni nindo setame ndalo mang'eny.
Mano nindo thage. Nindo thage. Hero kamano. To mane kit ngimano. Hero kamano. Ok nindre. Tingen mar ji ariyo te. Kare. Hero kamano. Mano kaka wanene omedore. Kaka wanene nigi dongruok. Ka wawuok to kaka wanene madongo ka wuok to matindo bende kamano ahinya. Jay Banyang'e nisebedo kilo gik mang'eny kane watieki juma manyien. Mane maber gi marach? Erokamano VOJ, an mna gi mabeyo mang'eny ne to maricho to mana matin. Achiel kuom maricho mapane nya neno en kit koth manyochwe to gi lal manyokelo. Miyo apenjora ni to kara en karang'o ma kaka piny Kenya obro bede gi ikruok makare. Nikech kanyi neno nyoro gotieno TV Maramogi nye wan gi report mawacho ni Marsabit Wajia gi Wandera majumba ariyo mokalo nwako ni piny otuo jamni thodhano nigi kech. Koth nochwe ndalo ariyo kendo koro ji ywak. Jamni manyo chieng' gi oro hinyo kendo koro koth onego. Dhano mayande ywak ni gidwa pi ni gin marach kendo koro pi oula omuomo udi, oula omuomo delni. Koro kaka dhano timore onge. Tapani magi duto nyiso ni waonge mipango maber. Nikech ka jameto sewacho ni dwe makama wanyalo bedo gi koth. Tapani en gino maber ka sirikal to kata mna ji giwegi. Keto lai maber. Nikech king'e ni kuma wantie ni koth kochwe diriyo didek. To ula nyakalo muomowa. To nyaku bedie kaka wikru kata ka en kunyo yewni. To ula ni ichome yewnigi. Kata ka en ula bara lokro tiloso maber mochomo kamoro ma pi ni nyachoke mondo wati kode ndalo mang'eny tetemo. To kata mna boma ma Nairobi ka nye neno ka chieng' ngeso ndeche te nolokore pi makoro en ure ma dhano yoro kadhi gi. Ng'isi ni nitiere kaka pok wabede gi ikruok maber mwang'e ni bang' oro kama to kata ka jometo oselando ni koth dwa chwe tachiel ariyo adek monego watim mondo wakonyore. Apani ikruok no pod otamowa kaka piny Kenya. To mabeyo VOJ tich ang'wen, tich abich to gi ngeso ne nitie romo Kenya ka boma kama Nairobi mar ng'iyo ni to tijwa mar fwambo ne ochopo kanye. Ne nitie moro Aga Khan University kuma nye wane gi dhano turi mowuok e tunge Afrika te. Kwa gombaka mondo wang'e ni to tij fwambo ni ang'o maditimie mondo bedie maber moloyo kaka entie sani. Nikech wasebedo gi midhiero mathoth. Koro kaka jofwambo nye wabet kanyakla mo wagomba kama tut. Mabang' mano to ne wawuok gi gima kisungu luongo ni action point. Adek. Monego bed ni tij fwambo wane joma timo fwambo to giwegi kembe mag fwambo. Onego bed ni timo mondo wang'ie ni to higni 5, higni 10, higni 15 mabiro. Ang'o gere madwa timo kenge mage manyaka wakaw mondo wang'e ni tij fwambo ni ochung' kar tiende obedo tich ma ng'ato kata kowuok e sikul to wacho nadwa dhi bedo jafwambo. To ok penje ni to into karokine idhi ome ang'o bende pod nitiega. So nyen mbaka nye wago motegno kenda mora ahinya ni nitiere geno mathoth ahinya tijwa mar fwambo ni ma pod nitie kendo an gi mor kabisa ni kapono kengego wanyalo kete tim to tijwa mar fwambo ne bro dhi maber higni mabiro. Erokamano ahinya. Inyalo wacho no maber misebedo kilo gi marach misebedo kilo. Victor, kapok aluwo maber gi marach to yiena mondo mi kika adog gi mos nikech jaote ok go. An gi ote mar senior J to kod mari. Osiepna ma iluongo ni Dano Richo. Dano Richo ni en jakabondo kadongo. To ne wasomo kode skul mar Gotrating. Ne mane na kitchen prefect. Koro nyakwar Peres ken muga ong'eyo weche gi maber. Notokonu maber. Notoko maber. Oricho jasiasa matuklu. Kantie skul Gotrating. Kanyo no ogocho na monyisa ni Fred podo king'eyoga ni a number 1 fan mar kaka wanene. Ma gimora mora madhi nyime kaka wanene
omor godo kendo mor gi puonj ma wamiyo jopiny en kaka ng'at ma bende luwo weche mag siasa kendo jasiasa. Koro elo jokabondo kadongo oricho aparo ni achopo mos mari kiwinja kamiwinja. Koso sinia okakelo. Odonjo gimoro ne ande timore ng'eni chali kano urga gimos. To no wacho ni but ne bende nitie gimoro. Koro akiani rabuon makabondo ni bende nitie but ni koso. Rabuon thoth ma wiye romo gi wiya. Bas. Wabro ka. Erokamano. Koro lodha koso dada mowar. Rabuon nyathi odiewo. Erokamano. Koro kabiro wach ma nyomo aparo ni en gima ber nikech Nyasaye omiyowa koth kuom sani mana kaka Senior Jay osewache nikech gwenge mang'eny kata pinje mang'eny pod otuo nyaka sani. To an Nyasaye omiyowa koth kendo ai maber ni kodh ni ncha nochako gi Kaluo. E gwenge wancha ne koth ochako ma samoro jok ma osekomo nitie jok mochiegni mana chako doyo. Koro jogo ma pod okomo bende wageno ni kata ma pod opidho cham biro tiyo gi kodhni yo maber nikech sani koro king'iyo bech alot nyocha ne ni malo, alot nyocha chalo goldi, nwang'o oboke kende kamae incha tek marach makata gima nche ne nyalo cham gi mogo onge. Koro kata koro jirito mondo mi mogo bit at least alot nyalo bedo. Joma bende kamoro alot pok owuok be nyalo medo go buolo. Koro aparo ni en gima ber. Gima ok omora Victor en nitiere report moro king'iyo mancha ne osebedo ka dhi nyime pacho ka e weche ma dhi nyime kamiluongo ni e county ma Kericho. Kuonde ma ipurie chai miluongo ni tea plantation. Ma king'iyo report moro yande no ugol gi station mar BBC. Kaeto kendo kichak ing'iyo boke ma kawuono bende nitiere report moro mogo gi Nation kaluwore koda hinyruok ma jotich matiyo kalang' kata e puothe mag chai gi jokalie. Adwa wacho kae ni an awuon adongo e gwenge ma Kericho. Kendo wuonwa ne tiyo e puothe mag chai. Omiyo ang'eyo gima jogi kalie. Ang'eyo ok en tich mayot. Omiyo ratiro mar jogi ma irocho e yo machalo kama ok ber. Okinyi ma kawuono aloso gi wuonwa moro ma bende ne otiyo kuno. Mane ja union mane otelo ne jogi mano jaduong' Zakaria Ron maro Yengwe Misambi kate mogo kode mbaka gigo madhi nyime to gik mane gikale gi ndalo mane otiyo kapok retire bi gigi ne dhi nyime nekech ing'eyo ni Kericho kata Kalang'o chon ka niwinjo ka ng'ato dhi tich tiwinjo no dhi Kalang'o. Kiwinjo ka ng'ato dhi tich to dhi Kalang'o nikech en tich mano konyo jowa. Biro mar mashin manyasani masani koro omayo ji mang'eny tich nikech ing'eyo ni ji mang'eny opuonjo nyithindgi kolure gi weche mag ng'weto. Ndalo mane an kacha ne antiere estate mane iluongo ni Kapkwen. To Kapkwen kanyo nasomo e skul mane iluongo ni Changoi. But Changoi kanyo king'iyo estate mane lweny mane weche mag BBC owuok e iluongo ni Jamji kanya ng'eyo maber kabisa. Kaeto wan koda estate ma biluongo ni Koruma, wan gi Chemamul, wan koda estate mopogore opogore. King'iyo ni biro do ka joluo ng'eny kuonde gi kendo gini okonyo jowa mathoth kabisa mopuonjo nyithindo ma ji odhi. Omiyo aparo ni en gima sirikal biro kawie okang' mowinjore mondo mi ng'e kata mana nyoro bende ne nitiere report moro e Same Nation king'iyo ni hinyruok wuok kuonde go mang'eny kabisa. Jok ma samoro ndingi ramo, jok mosekale gik mopogore opogore mondo mi sirikal ong'iane dhier mantiere e puothe mag chai e gwenge ma Kericho. Erokamano. Wach mage mokalo nyakwar Mgajwang' weche thoth okinyi ma kawuono chieng' wuok tich ma wang'eyo ni ng'anyo kendo waketo reporters mekwa e konde te mag piny Kenya mangima mar menyo wani weche koro chalo nade. City ma Nairobi ka endi waketo dhano buora. Walter Nyambaga nitiere ka, Chris nitie Kisumu, wan gi jowa Mombasa, Kidhi Migori, Siaya, kuonde te mar mi chal mar weche kar bedo mana kama intie. Mae momiyo 111 kaka Ramogi TV gi Ramogi FM. Ni ka ukineno Ramogi TV ng'eno kotimore, ka kunjere Ramogi Radio ng'eni okotimore. Nyakwar Mgajwang' ng'anyo makawuono ne jatendo bila migosi Jafeth Kome odiochieng' manyoro kane twagi oganda jo Kenya kokalo kuom ute mag fwambo ne oramo ni ng'anyo makawuono en tok chik kata beniteno mar Azimio la Umoja yande owendo tesende mago bila buora ma Nairobi ka kalo koda milome machike yango nege ni nyaka gichiwne bad migo maro bila ka gidwa bedo kod ng'anyo. Jafeth Kome wacho ni ng'anyo onge. Jatend Azimio la Umoja Raila Odinga kanyo nitiere kanisa moro yudono Nairobi ka no wacho ni ng'anyo nitie kendo chuo chieng'. Mae kaka weche no bedo kama mokwongo en Jafeth Kome kama kaka noloso. Hilo nataka kukuambia saa huu yeyote ako na huo mpango
kesho kuleta vurugu kwa nchi yetu utakipata, whichever level you are in the society, whichever status. Niko na Land Cruiser za kutosha kutupa wewe nyuma ya Land Cruiser. Kesho siweki mtu kwa Prado yote nita arrest whoever you are, ni kurusha wewe kwa Land Cruiser nyuma, uende jela ufungwe milele. Hiyo sababu unasema ikafunguliwa, enda fungua, sijui iko wapi mimi. Kwa nini unataka umeuliza? Nasikia wanauliza waruhusiwe kila street ya Nairobi, wende wakitembea wakiuliza sava Koinange Street, Moi Avenue, Juja Road. Koma kabisa kesho, usilete fujo. Kome wewe, koma. Unasema ati utaweza kushika kila mtu. Mimi niko tayari, nitakuwa kwenye mstari ya mbele. Bwana Kome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuanane na wewe. Jay Bonyogi Fred Kome oramo ni onge ng'anyo kendo wacho ni Land Cruiser nitie moromo. Inima kimoko bideo ni in huka hu. Tibro bayi Land Cruiser teri ng'adi bura twei. Jakomo wacho ne Kome ni bi monde maka. Kikior apisa magi matindo in bi chopre choma koda ter ni ng'anyo nitie kaka nose pango oko kethi. Ma keto wakanye. Victor, aparo ni wach ni en wach matek nekech jatendo bila en gima unfortunate gidho kizungu. En gima okowinjore mondo mine olos kako losono. Kwa chako gi kata kwa wewe weche mag ng'anyo mondi. Ntiere ton kata duol monego beno wuoyo godo. Mokwongo adwa wacho ni chalo gima podoko somo katiba masani. Nikech king'iyo article 1 mar katiba wacho maler ni sovereignty kata teko mar piny en mar jopiny. To jopiny delegate teko ni ne jotendgi. Makmana ni ntiere kama jopiny nyalo wuok mondo mi ochiw duondgi. Wasewacho kinde duto kae ni kata ka ichwado paka iot, kata kigombura iot, to kikidin dhoudi te, nyakiwe kamoro mambura nyalo chikore godo. Mara ariyo, okapar ni en elo jatendo bila mondo mi owe weche mag sava. Mae en weche monego beno weyo ne josiasa emo wachi. Eno wacho mana kaka giketo arita kwe, lakini mondo mi Inspector General mar obila wach ni sava kiantiere Koinange Street. Mano en gima oko nego beni jatendo bila wuene kech. Jatendo bila office en office miluongo office ma independent. Onego bed independent. Maino nego chung'ie diere. En tije arita kwe. Koro en oko nego ng'e gima jogi dhi manyo kono koda jogo nwang'e koda jogo yudo sava no River Road kuma giyude en mano oko chune nikech en oko nego omul weche mag siasa go kata manch. Koro aparo ni kanyo dhoge no okier. To mano bende nyisi ni kamoro podoko kali e katiba nikech king'iyo article 37 en gima clear kabisa kendo aparo ni en gima osewachne ratiro mar ng'anyo. Victor, okwa wacha mai nikech Azimio ema ng'anyo sani. Nikech okode ng'ama kiny no ng'anyo ok en weche mag siasa kende. Ng'anyo nyalo biro bedo ka jopiny kwedo weche mamoko ma samoro king'iyo kaka oboke ma kawuono iyudo ka weche mag corruption billion madirom 8 mantie weche mag puonj okwal. Samoro an kaka Fred kinya nyalo wacho ni wawuok wadhi e ndara wadwaro mondo mi ng'i kaka iloso gini. Koro emomiyo jok manondiko katiba ni ne ong'eyo ni ntiere samoro ma jopiny nyalo bedo ni hinyore ma ginyalo kawo teko directly koa kuom jogo ma giyiero e od bura mondo mi gidhi e ng'anyo. Emomiyo katiba ne oneno gini. Aparo ni gimachielo mamiya wacho ni podoko somo katiba bende Victor, obila mamagi mobila nyaka ng'i. Obila onge gi ratiro mar tamruok ng'anyo. Kidwaro ng'anyo kawuono tindiko ne obila. Sama indiko ne obila tindiko ne gi mondo gi provide security. Tiende ni nyiso gi ni idhi e ndara mane. Ng'anyo nini dhi bedo kama nade. Kana ng'iyo barua mar Azimio, to Azimio wacho ni gidhi timo ng'anyo e nderni te. Koro ene lo obila ma kawuono ka biro gokinyi taneno ka chiegni nderni te makale nitie obila kendo ol gi kar rombgi. Koro aparo ni mano en step mokwongo. Lakini ok ene lo obila mondo obila wach ni watamore ng'anyo makama. Obila onego bini provide security. Aparo ni king'iyo kata mana South Africa ncha ne ntiere ng'anyo to kendo ncha ne ng'anyo mar tipo.
ma king'iyo kaka nchandara otho makwar lewni makwar to obila nitie nyaka gi faras nyaka gi geche mar obila ringe bathgi kamae ka gidhi ng'anyo ma kama bende kata mana e piny Israel kuom sani nitiere ng'anyo mar tipo ma iwacho jo historia wacho ni Israel kuom sani opogore ma pod ok nopogore nyaka piny Israel ne bed formed 1945 nyaka odiochieng' ma kawuono ni. Koro aparo ni obila onego bed ni bedo joma neutral nekech ing'eyo ni nitiere yie mar oganda kata mar jopiny Kenya nyaka bed kuom obila ok onego neni ni giteno nyakonchiel nikech ponono owacho weche ma iwinjo kaka no owacho ka kata odoko ni ng'anyo makamae samoro kunwang'iyo gik manotimore juma mokalo to ncho nono ka nitiere weche moko maricho ma bencha ni e igi en mano onego bed ni gitimo gimiluongo ni nonro to gi investigation lakini ok samoro no wuoyo gi kamano nikech wang'eyo duol ma obila ja wuoyo go samoro no wuoyo kamano kalo koda gik moko manotimore juma mokalo chien mondo mano kethore obila moko mano bag kod kite koro Victor waduoki kapok ng'anyo ma juma mokalo no biro ogai mar Azimio no wacho ni chieng' wuok tich biro bedo holiday to Victor inyalo mana wacho ni holiday bedo ka in go obila ma dhi implement holiday koro wacho no obila ma Kenya kae ema no okonyo Azimio bedo gi holiday kata mana sani king'iyo kaka nderni chalo obila ema konyo neno ni holiday ni obet adier nikech sama ikelo koyo kuom jopiny sama ikelo ang'enge to ji ok luor jong'anyo ji luoro mbi mathoth mobila tiyo godo nikech sani king'iyo kaka obila otwere nderni ma Nairobi kae to kata in iwuon kama intie iluora luora ma kata nyathi ok inyal tero skul koro aparo ni obila number 1 strategy ma gitiyo godo ema konyo jakom neno ni holiday ni otimore nikech luoro odhi omako nyaka obila kaeto luoro ni kuom obila donjo kuom japiny ok ochuno ni holiday kanitiere kata maandamano mondo o succeed ni nyaka dhano dhi wuog oko karomgi to bedo gi luoro no kende ni gimarach dhi timore e yo mami ji tamre wuok oko ji tamre ya ohelnegi mano kende osemiyo gino bedo holiday gi kaka en koro aparo ni obila onego bed ni oti gi chike ma pacho kae nikech samoro nyalo bed ni timore kawuono to kaka kiny notimre nyalo bedo mopogore koro aparo ni gima duong' ma nyaka tim en ni ratiro mar jong'anyo nyaka nene gi ng'anyo e yo mowinjore gi ng'anyo e yo mamuol ma ok girocho ratiro mag jogo ma ok samoro ok dwar ng'anyo ma ng'ato biro chuni ni bende nyaka idhi ng'any kata ng'ato biro dhi kethi mwandu jowetegi magi gin gik mobila onego bed ni timo nikech aparo ni ko obila oriede dho dukni Victor ma dho duka ka dho duka nitiere obila mochung' kanyo onge ng'at madhi muoch mondo mi odhi otur dho dukano gibiro neno ni dhano ni e chuny ndaratir mae gitim ng'anyo gi kae to gidhi giwuok but sama giwuok ma gidhi kedo koda jopiny mane mamiyo koro ng'anyo no bedo holiday erokamano Jay Bonyo wan kama dinya ahinya Azimio yande oro barua ne telo mar obila kata kamano kanye jo Azimio moko the Central nong'isgi ni oyo ni uchione mana OCS county iluongo ni county police commander wacho ni nonego bed ni umiyo OCS mag tesende mag obila within kuonde modwa nong'anye mano to kare nikech ing'e ni county commander en onge gi ofisa mo direct en mondo direct ofisa nyako dhi e specific station koro kanitie weche Lang'ata to gocho ne Jalang'ata kanitie weche town to gocho ne ja Central to gocho ne ja KICC to gocho ne ja parliament to gi railway mwalo kacha to gi Kamkunji ma kanyo to ne giwacha diera ne gini en gima udhi miyo police station mondo OCS no ema timang'owa ema golo nu ofisa mabro miyo warita to OCS achiel na emukone ni kar within station area ni kaeni wadwa wuotho Koinange ka twadwa wuotho Moi Avenue twadwa wuotho University Way twadwa wuotho kamano so mano to ne kare bunge iwacho kamano to kadwa doke gima ni penjo Fred kech kanye chuny wach apa ni ogai mar obila e piny ma Kenya ka Jafet Koome paro ni podi tie kagima poko donjo ne ni ogai mar obila to mar ariyo okapar kose somo the National Police Act maber mong'eyo ni tije ginang'o gini ng'anyo VOJ
en gima en ratiro mar japiny Kenya moramora. To mana kaka Fredo pimo chik wacho ni dhi wach ne obila. Ok kwa girusa. Ok en kwa rusa. Udhi mana notify wacho ne gini wabro timo kama. Nikech samuse notify no to ging'e ni ng'anyo ni to Fred emotimo ang'owa emopange. To koro nikech Fred opange to gidwa wuotho Moi Avenue to gidonjo Tomboya to gidonjo Accra to gidonjo Mfangano to gidhi Luthuli to giteremka River Road to giwuok kanye Modhurwa. Nikech samichio kamano tiwacho ni obila biro to koro gikonyou bedo gi maandamano ni. Mo bed pinje malony nitiere to kusamu wuotho no to bile motelo mbele. To kendo bile maluwo uchien. Nikech gimomi arita nyaka bedie ng'enyne ng'anyo kitimo titimo nikech nitie ng'anyo, ung'anyo nikech gimoro rachnu. Ung'anyo nikech okudwa gimoro. To bende nitie jok madwaro gima rachnu ni manyalo timo ang'owa, manyalo donjore kindu makele lweny. Emomi idwaro no obila obi mondo mi waritano. To bende nitiere kindu ka joma ka une ng'anyo to gin gibiro nikech ong'e ni bech nyanya nyicho osegore. Koro samo wuotho ni ka ng'ayude kiosk moro ma nyanya nitie to ka ng'ado kot dhi ir mamacha ta wuothe gi nyanya moro otungu moro bende abirogo apilo bende manyocho tuone apilo bende ane gi moko makata ka en tong' emichiele odni to at least nyanya nene kitungu nene. En ng'ama ng'anyo moko kele to kele nikech sama ng'anyo dhi mbele ni to nitiere gik mong'iyo ma odwa notim ang'owa oyudhi. Koro mago bende mobila bet kanyo makanitie ng'ata inano to tim ang'owa to gi geng'o to gikone ni oyo ito karo kibire ng'anyo in lweti bor watim ang'owa wadhwa US Central ka kidogo kwanoni. So onge kaka Kome nyalo bukore to wacho ni maandamano kata ng'anyo ma jo Azimio bago piny Kenya mazima ni ok nya timore. Obila nyalo mana timo kamano kapo ni nitie kweth ariyo madwa rakore. Mowacho ni wadwa ng'anyo odiochieng' achiel saa achiel e barabara achiel. Mana kaka ndalo moko ne nitie ga ni Nairobi Business Community. Maka jo Azimio ng'anyo to gibende giwuok. Ka gite gichiwo notification ne police. To giwacho ni wadwa luwo Moi Avenue gite. To giwacho ni gidwa chako saa 4 gite. To bila koni oyo. Ok nyalre. Nikech un kweth marakore kubiro kanya achiel to tulo nyalo muoch. Mago kende mobila nyalo tamo. To kichung' kaka Kome no chung' to wacho ni onge maandamano mabiro timore Kenya ka mzima. Kapo ni poden police IG. Hapa ni kanyo to nitiere ilo moro manyo make moko nego bed ni mako ng'ama ni office no. Nitie mbwakni moro manyengo moko nego bed ni ng'ama ni office no mbwakni kamano to nitiere chal ka gima ok ong'eyo tije. Emomiyo nyo wuok kamano. Nikech ka bed ni nyo wacho ni onge ng'anyo to en obila diera ma en ogai mar obila to kde gipango police kido ma gipange boma kane. Okoni anase wacho ng'anyo ka onge to gideploy police na. Anase wacho onge ng'anyo obila un bedrebele station ka ng'wapo nwaneno ka ng'ato nitie to adhi wamake to kibukri tikao station police to kori kwere bura kama water kano ne wawacho gi